omenyo moko kuom chenro magiwacho kanyo ni more projects more debt. Matiende ni chenro mopogore opogore miyango e pacho kae nyalo miyo piny Kenya medo bedo kod gope mago ma iholo kowuok e pinje maoko. Ano koket pichni kanyo mano mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jotelo mamoko mantiere pinyno mar China. Mano kotudore kod romo mane odhiye e bomano kata e pinyno mar China. Mano mar neno kaka wechego mag ohala e kind Kenya gi China nyalo dhi mbele yo makare. Daily Nation bende aneno kintiere go. Daily Nation taneno kumulo wach mago mag jopuonje bang'anyo mag Kupet kanochungi to koro nwaneno ka jopuonje mag nokotelnegi kod jotendgi mopogore opogore counties mopogore opogore nyoro niwinjo kanyo ka bende giseyo nang'o miyo ni ichungo ng'anyo ka gin owuon noko nyisgi ni chungo ng'anyo makamano nikech inyalo paro ne gi ng'anyo nyaka odiochieng' onogono bang'e godhiambo inyisogi kanyo ni koro jotendgi oromo gi TSC. En ywak makoni kod kocha giwacho ni teachers reject back to work deal. Kora kane dhi bedo machal nadi Joyce? En gino matek ahinya kalor ni jopuonje gin to giwegi giwacho ni onge gimoro amora ma giseyudo. Riwruok margi mano kokale jagoro margi maduong'. Wang'e na kelo misore mochung' ne Kupet duto. Gin to giwacho ni koro girwako mano winjruok mane TSC omiyogi. Kata kamano ang'eni mago duto obo bedo ka wayude nonro mar gazeto kinyi makawuono. To bende par ni magi duto timore ka bende bagni nosegol nyithindo mar mondo mi odog dala. Mamoko bende na dog nyaka skul nyoro. Nyathi ochopo dala to kendo gol milome ni dogure skul. Jonyuol bende koro bagni, nyithindo bende koro bagni, chenro mag somo bagni. Akiani Kenya ka wachacha ni bagni ema ng'eny. Aparo ni benwa manyo representatives mago jokanyo mag Kupet mantiere counties mopogore opogore mar mondo bi lernwa tie wach makama. Nikech igocho ni romo margi mano mar kuku margi mabende gibedo godo e odira mokalo buore Nairobi ka. Giwacho ni ng'anyo biro bedo kadhi nyime. Nang' meni koro kani chungo ng'anyo to koro nywando wigi kata mna kao pachgi kotenre kod man. Nyakwara Mugia Jwang' mago duto gin penjo ma wang'eni wanyalo bedo kwa penjo koni kod kocha. Bang' mano Nyakwara Mugia Jwang' kawuono twak marwa mokwongo ibo bedo ka yudo twak abo bedo kod okila kaachiel kod jaked ne ratiro mar oganda ka bende nyaka sani koro riwruok mar okinde kaachiel kod Amnesty International nyaka sani koro Sharon gidwaro ni mano ogai mako jolo mano mar obila Gilbert Masengei ka bende nitiere tago maliet nonego be no chope dodo chieng' manyoro no kochopo kolieko ne nitiere pinje maoko sani koro gidwaro no gole apisi ahinya mar kapoko duoko kamara were adek mano lal Kitengela nitiere nyaka sani koro wasebedo kwaneno lal aoyaye mag rawere moko kuom gi kwanyo kosewito ngimagi ang'o momiyo magi pod timore pacho kae kata bedo ni sirikal mar Kenya Kwanza nwacho no bobedo kokedo kod nek aoyaye kaachiel kod lal aoyaye mago mag jopinye pacho ka to bende okila bobedo ka penjo ni kaluore kod chika bende inyalo gol e apisi gi thuon mano gai mar obila kosang'o monego be ni timore wang'eni sani en thuolo mako jolo kata kamano aparo ni lala mano mar owete adek ka bende mosebedo kod mana ka kilo wach maket kod ma kanyakla kod yawa mabende no lala e kinde mag ng'anyo nanjo kanyo kokil kama loka Lawrence Mugambi nochike mar mondo mi odhi e doho en owuon chieng' tich ang'wen mar jumani penjo en ni bende obro bedo kochopo kosepode nitiere pinje ma oko kama dolieko no dhi e tich mago duto Nyakwara Mugia Jwang' ibo bedo kiyudo e twak mokwongo chieng' makawuono bende wabo bedo kod chenro mar tedo gi chiemo mano kochakore gimoro saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi ibo bedo ka yudo kita teta mibo bed kikelo ni kanyo kod jailiete chenro mar mbaka romo Sharon mbaka makawuono bende iemit mbaka mobo bedo kwa chwalo ne nyaka Nyakwara Mugia Jwang' counties mopogore opogore mano kotudore kod omenda mano mar NGCDF omenda manyaka sani koro liekore ni nitiere counties moko matiyo kode marach kata tiyo kode arieta to bende paro osebedo mar mondo mi onywando omenda duto ahinya to mago masiro weche mag somo e agulu achiel ok ni ng'ato ka ng'ato imiyo pesa governor nitiere kod pesa ne jaod bura MCA woman rep mage weche makelo tiarieta kod pesa to bende ma okang' makama bende biro bang' report mano mar auditor general nitiere gwenge magwa makaluo mabende gin achiel kuom gi idhi bedo gi jaod bura mare mano Masuna West mabende koro iseyo ni onge ler malong'o mar tiyo gi omenda makamano ok gisebedo kata mana ka giketo ler makamano ang'eno biro bedo kolose wach maket kod mano report mar auditor general obro bedo kwa koloni Nyakwara Mugia Jwang' koro mane chendo magwa mano kinyi makawuono
kawuono. Mana ka pile kopogre gi wang jowi samoro sani korima koni kod kocha mar dhi e orak. Inyalo luwowa bende mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, wantiere X, Citizen Digital kanyakla kod YouTube yudwa gi nying mano mar Ramogi TV. Tudi koda e mbui maga anuwuona gi nying mar Sharon Ngao. Nyakwara Ramogi Ajuang an bende tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni nikech ma en ropenya. Mokwongo hoito ndweche. Kia Chemelil kibiro Muhoroni, Chemelil yorach. Kia Junction kidhi Kisumu yorach. To sirikal mantie yoni gichung to gino sure gima gikaw. A bad decision, as in the eyes of many members, is better than no decision. Mwalimu sio electrical switch ambayo unaweka on na off bila kile mzuri anajaribu kufanya. The Inspector General shall attend court on Thursday, 2024. Orongwa jonka mura mtiere dakika na birio toksa pagario marukinyi machiegni weche manyien nyinga Sharon Ngao. Wachako kod weche motendre kod masira mano marapaya. Ji 10 owito ngimagi kama moko 3 oyudo hinyruok e masira marapaya e gweng' ma Kisumu ndogo e apaya mawuok Londiani kadhi Muhoroni. Masira no notimore bang' trailer mana nie ng'wech kochomo Londiani Bayo kendo timore gi Nissan mating'o jowuoth. George Bati Miolera. E gweng' ma Kisumu ndogo e apaya mawuok Londiani kadhi Muhoroni e kama jowuoth maro mapar mane gino chopo wuoth gi ngimagi ong'adre apoya nono e masira ma koch mar apaya e kinde ma trailer ne otumore kod nyamburko e kido mar Nissan mating'o jowuoth mane giidho ka trailer no maikoni ni riembo matek ne obayo yo kaluwore kod kethruok mar apaya. Hii ajali kifanyika nilikuwa nafuata hiyo lori nyuma. Sasa hiyo lori alikuwa anajaribu kuepa mashimo. Na kumbe alisharuhusu kondo. Yenye tunaomba bumps kwa hii barabara. Hapa hakuna bumps na ile malori zinatoka huku juu ikikuja na mbio sana zikiteremka huku chini. Tunaumia sana sasa sisi hata kama wenye wanapita hapa ama wenye watu wa magari ndogo ndogo. Tunaumia sana kwa hii barabara. Hii barabara ni mbaya sasa magari zinakimbia kombo. Hakuna utaratibu kwa hii barabara. Tunaomba watu tengenezee barabara. Barabara ndio mbaya. Kaluwore kod jopiny alwora mar kar masirano kethruok mar apaya osebedo ka kelo masiche kinde ka kinde ka gidwa ni mondo jatend piny William Ruto ong'i kaka iloso apayano ma kontrakta mare manowinjo bed ni gero nyocha nochungo tich. Nyaka nyithi sikul madhi skul otho. Koro wakwayo sirikal mondo ong'i gweng'wa ni ong'i ndara ni osenego ji marach. Sirikal kuyie tu winjwa barabara rach. Ruto konywa watho. Wakonye duong' watho. Warumo ndara. Tafadhali gikonywa gi yawnwa yoni maduong' makata kunyalo bedo ni owuok 4 makoni ka giyudo to gipaswa mondo wayud kaka jikonyore nikech ji hinyore. En urido makata ok nyal ket bumps. En urido. Koro ka en urido onge kaka inyalo kony nikech bumps ok nyal bet. Sirikal okonywa. Ywak wan gono na yo maya Muhoroni to Bangla yo no rach ke yo no hinyo mang'eny. Ajana timo yo no pile sa ojotelo malo ok ng'imano. Wan wakuogo ojotelo man malo loso ndara mondo ajali go wetimore. Ka gibuogo dhi ng'anyo poni yore makono kolosi jopiny onyiso ni gisebedo kod midhiero kuom kinde malach ka kinde ikoni oro kontrakta to gimotimo onge. Kia Chemelil kibiro Muhoroni, Chemelil yorach. Kia Junction kidhi Kisumu yorach. To sirikal mantie yoni gichung to gino sure gima gikaw. Kata gari uting'ango ok ng'igero ting'o ji mang'eny ok ging'i. Gin ging'iyo mana pesa gi. Akwayo ni Ruto koyie to losnwa yo. Raila Malint wahinyore Muhoroni ka yorach. Un kanye? Wawito wagwambu wuoni nyalego wawito wa. Sio kuleta contractor kwa site, hakuna pesa, alafu ni kudanganywa tu na mambo mingi. Tunaomba hii handshake ya Raila na Ruto ifanye kazi, at least hii barabara itengenezwe. Watu wamekufa. Tunasema tutafanya maandamano kuanzia next week. Watu wa Changwa warudi mali walitoka. Wakikataa kutengeneza hii barabara tunaanza maandamano next week. Ringre joma wito ngimagi otere kar kano ringre ma St Vincent Muhoroni
ka chumbe mag nyamburko mane odong' bang' masirano oywa ka itere tesindo bila ma Kipsitet. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi manya kwa Ramgajuanga, japuonjre moro ma ja form 3 e skund sekondar ma Kabototit e kaunti ma Bomet yudo thieth tok japuonjre nyawadgi monje kendo tong'e gi beti. Jalup komanda mar obila ma Bomet East Joseph Chesire wacho ni japuonjre ma ja klas 12 nobedo kod tungni kod nyawadgi manyako ma wachore ni nosiepne kendo notong'e e ng'ute, wiye kod e suche. Wachore ni kinde mane monje notimore jopuonjre go na nitiere kendgi e skul nikech jopuonj na nitiere ng'anyo. Obila malongisa dhi mbele kod timo nonro kendo manyo japuonjre no mane oringo ma olal. Asubuhi tumeamkiwa na mayoe asubuhi na watoto wa shule. Tukakuja tukapata watoto wanapiga nduru, kuna mmoja wao amekatakatwa na panga. Sasa tuko hapa kwa kilio kubwa kuhusu watoto wetu wenye tunaleta kwa kuja shule, lakini tunapata hapa imekuwa kichinjio. Hii si mara ya kwanza watoto wetu tukuje ikiwa imepigwa nduru. Kuna wakati imepigwa nduru saa 3 usiku. Tukakuja tukapata hata hakuna security, hakuna mwalimu yote. Hii kilio yote tumefikisha kwa ministry, lakini hakuna tofauti yote, hakuna changes yenye imetokea. Sasa hiyo ni kilio kubwa. Tunataka ministry kama imesindikana isikue hapa shule, hakuna haja watoto wetu tulete shule akuja achinjiwa hapa. Kopogore manya kwa Ramgajuanga miweche motendre kod somo. Pogruok mienjo e kinde tend kupet kod jopuonje gi jokanyo mag riwruogno. Kalore gi okang' mana tend kupet okao mar lando ni ng'anyo mar jopuonj sekondar mosebedo ka dhi mbele koro chungi ka jopuonjre bende nosechako dok e skunde. Jopuonj ywak ni ok okaw pachgi e wi okang' mar chungo ng'anyono. Ka tend kupet to ramo ni gisechopo winjruok gi duol mandiko jopuonj ma pacho ka TSC mar chungo ng'anyo kata bedo ni moko kuomgi ok bitim aruya. Lidio Keyo ni giler mathoth. Matin ne seche 24 kende bang' riwruok jopuonj mag skunde sekondar Kupet chungo ng'anyo mane odonje juma mar 2 odiechieng' manyoro. Pogruok koro mienjo e kind jokanyo mag Kupet kod jotelo mamalo. Jokanyo mag Kupet ywak ni onge winjruok moro amora malong'o ma sirikal osedonjo godo gi jopuonj ma osebedo ka pedho ywak gi ne piny owacho koreo koda kameto mar osara ndiko jopuonj na sekondar loso yore mag thieth kod mamoko. Giywak ni telo mamalo mar Kupet ondhogogi kendo ka okang' mar chungo ng'anyo ka okonywako pachgi kata matin. So we are not the ones who have caused this problem. It has been brought to us, to our doorstep, because the national leadership has failed. Mgomo sio kitu ya watu wawili. Mgomo sio ya Nazi Macharia na Kilo Misori. Mgomo ilikuwa ya walimu. Kwa hivyo mtu hawezi kukaa kwa kona na aenda ongea na mwingine na wakunywe chai alafu akuja asitisha mgomo. Hiyo ni kuchukulia walimu kama watu ambao hawajui haki zao, watu ambao hawajielewi na hawajifahamu. Actually, it's not about calling off the strike, but it is about what is the Kenyan teacher, what is Kericho teacher getting from the strike that we went. We didn't want to be organizing strikes over and over again. That's why we wanted to be heard and be given a fair deal, so that as we go to class, we will have a heart to teach. The teachers of Narok are a disappointed lot because of the blackmail, the deceit, and the politics that the national office has played on teachers. Jagoro mar Kupet Bade Manyeri Francis Wanjohi wacho ni ne giseketo ikruok makare mar dhi mbele gi ng'anyo nyaka chieng' sirikal winji wakgi kowacho ni yo moti godo e chungo ng'anyo no odhi ataro gi chike matayo riwruok mar Kupet. Today we had planned a mega demo at Mukoroine. Now it cannot go on. We are confused. And also we have not gotten any official communication up to now. In the constitution, it says that it's only the governing council that can call off the strike. But now, this was a suspension, and they took advantage of that loophole because the suspension, and on the other hand, there is calling off. Jagoro mar Kupet Akelo Misori kata kamano olero ni gisewinjore gi TSC kendo oboke mag winjruogno ibiro chwale doho chieng' tich ang'wen mabiro. Further to the understanding between the Kupet National Executive Board and the Teachers Service Commission that suspended the teacher strike, our legal teams have finalized the court
consent which will be presented by the parties on court or to court on Thursday. The consent agreed by the lawyers covers all issues in the union's list of grievances, with the exceptions of the employment of junior secondary school teachers. Kata kamano, Missouri yango ni moko kuom dwach jopuonj kama oting'o ndiko jopuonj junior secondary ok nyal timore mapiyo kaluwore ni od bura mamalo pok opwodho omenda mar ndiko gi e tich. Kata kamano, owacho ni en gima gibiro medo goye mbaka ahinya to bang'e jatend piny Kenya William Ruto tieko limbe mare e piny mar China. Despite the union's demand for a commitment on the confirmation of the 46,000 intern teachers and employment of 20,000 new ones, the Commission maintained that it lacked authority, clear authority on the matter, since the funds for the purpose had not been provided by Parliament. Magi timore kinde ma jonyuol to yago gwenyruok ma osebede kind KUPPET kod TSC, gino magiwacho ni hinyo mana nyithindo ka koro gikwa winjruok mochwere. Serikali waongee na walimu wape pesa yao, watoto waende wasome. Sasa kama mimi mzazi mtoto ako form 4, ukweli mambo amemaliza, amekaa nyumbani wiki moja, hakuna mwelekeo. Waongezee walimu pesa nao wafanye kazi. Mwalimu anapata 17,000. Hii hata ukifanya budget iwezi kufikia. Hiyo ni pesa ndogo sana. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonjre ma joten mbalariany ma pachoka medo seyo chenro manyien mar siro somb jopuonjre magiwacho ni ok ti makare. Jopuonjre go dwaro mondo piny owacho owit oko chenrono ka giseyo kaka ikete ne jopuonjre e band mopogore opogore, ka gidwaro mar mondo mi owit oko banda mago magario mogik. Bende gidwaro ni onywakgi e kamiti manono chenrono ma bende jatend piny Kenya ne osingo mar chuogo. Gibuogo dhi ng'anyo ka ok ochop dwachgi. Somo manyasani ni en ni means testing instrument gimidendo ni MTI kata yo ma giketo godo ji e bands mopogore opogore oken giratiro kata mathin. Inyalo yudo ni nyathi ma e family mar jomodhier, nyathini endi okaw kete band mar jogo magin tajiri. Koro ere tiende, koro gimwan wadwaro kendo wadimand en gima wachiwo kaka obed ka sheria ni mondo mi jogi eki gidhi anena ei gino kendo ging'iye maber mondo mi ginyal keto nyithindwa e bands makare. Gimachielo wadwa ni mondo mi jaduong' Kero ensure ni ka gimoro amora timore Kenya ka ma relate to education to nyaka nyithind school magin joten nyithi schools luongi mondo mi wambe wagol patch. We want a fair thing whereby someone out there who is of influence will not make a phone call and say, place my student in a certain band. So what will happen to those people at the mashinani who know nobody here in Nairobi? Whom will they call? Katika ile riba ambayo inawekwa kwa loans, kwa HELB, ipunguzwe kutoka 4% ikuje hadi 2%. At least hapo tutakuwa tunasema jambo na tutakuwa tunaongea tukienda mbele. Lakini kwa saizi bado tunasema comrades viva. Comrades reject. Nyakorongajwang doho mamalo hogolo chik ne ugai marobila makojolo Gilbert Masengeli mondo chope mbele ne chieng' tich abich mar jumani maonge leo e wi lal mag rowere adek e kar dak ma Kitengela jumbe 2 mokalo. Mabiro bang' Masengeli rem chopo e doho kendo oro ng'ato e loe ka wacho ni odhi limbe e tich mano e pinje maoko. Wach mokwed kod riwruok mar okinde mar LSK. Bura makamano ne ochwala kod riwruok mar okinde LSK kod Amnesty International. Chris Owino Mioler. Eng'eto mar bura mane ochwal kod riwruok mar okinde pacho ka LSK kaachiel gi Amnesty International, jal buche mado mamalo Justice Lawrence Mugambi ochiwo chik ne ogai mar obila makojolo Gilbert Masengeli mondo chop e nyim doho chieng' tich ang'wen jumani ma onge leo. The court has to assert its authority for the maintenance of rule of law and order, particularly where deliberate disobedience of its orders has been demonstrated. I will thus order that the Inspector General shall attend court on Thursday, 2024, to punch the contempt before further proceedings in this matter. LSK kod Amnesty International ne ochwalo bura e doho mar kwayo doho mondo gol chik mar mako Gilbert Masengeli
kuom rem chwalo ji adek ma wachore ne olal jumbe 2 mokalo e yo ma ok ong'ere e gwenge mag Kitengela. Masengeli kata kamano ok ochopo e nyim doho kendo oro ng'ato e loye bang' wacho ni enie pinje ma oko e limbe mar tich. Having failed to obey the two court orders, the first respondent equally failed to obey the third one that required him to attend this court this afternoon. The court has teeth and can bite. It will not watch at its authority, and the constitutionalism is slowly being whittled away. Those that deliberately ignore or disobey court orders must be ready for the consequences, and for the violation of the Constitution, even greater consequences. Doho ne onyis ni Masengeli nie pinje maoko e limbe mar tich, wach mane okwed kod ogai mar LSK Faith Odhiambo mane owacho ni onge ranyisi mane ochwal ni doho mayango ni Masengeli nie pinje maoko. And they had more than adequate time to respond to the issues at hand. But most importantly, my lord, is to tell this honorable court where Bob, Misheni Njagi, Jamil Longton, and Aslam Longton are. My lord, to date they have come before you to make fun of this honorable court by coming to report that the IG is doing other duties. There are more important things than the lives of Kenyans. Jal buche mado mamalo Justice Lawrence Mugambi tarik 28 dwe mokalo ne ogolo chik ne ogai mar obila Aton Jenner kod bad migao mar okwach kich mondo oler kama Bob Mishemi, Jamil Longot kod Asmal Mogot nitie. Mabiro e kinde ma jatend duond bura mar Safina Party Jimo Anjigi, okil Kamalo Kaweli Sotieno kod riwruoge makedo ratich oganda osingo madonjo ne tend obila e doho mar piny mangima. Jo motelo ne obila gi, commanders mag obila gi, wadwa donjo negi, to magi gin charges ma genuine. Jo motho gin jo otho mar adier. Postmortem nitie, medical report nitie. Jo moyiny wan gi medical reports magi. Jok molal wan gi obi magi. Wan gi familia magi. Mowacho ni ng'ate gito nokaw gi jok ma tiyo ne sirikal, magin ofisa mag polise. Koro wan wala donjo ne jogi bende. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar mgajwang jatend piny William Ruto opako winjruok mosebede kind piny Kenya kod China. Ka kundi winjruok makamano osejiwo weche mag ohala kokalo gedo mag ndach reru manyasani koda peini e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Koloso e kinde romo mare kod jatend piny China e kinde ni mabendo timo limbe mare e piny China. Ruto oluoni gedo mar ndach reru mawuok Mombasa nyaka Naivasha oyawo piny Kenya ne ohala mano mar timo kod pinje mago mag Afrika. Ruto nachiel kuom jotend pinje Afrika moyuore romo mar jiwo tudruok e kind China kod pinje Afrika midendo kaka FOCAC. Recently, we just held the third plenary session of the 20th CPC Central Committee, laying out a strategic plan for comprehensively deepening reform to advance Chinese modernization. Mr. President, under your leadership, Kenya is also pressing ahead in its economic reform and transition. China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights. It is an occasion, Your Excellency, to thank you also for convening FOCAC, the all-important forum that brings China and Africa together. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries and based on mutual respect and trust. Nyakwar mgajwang kupogore gi mano, piny owacho higeno ni dhi reso atamalo 30 mag gige nyiewo mwandu mago mag sirikal. Kochopo higa manyien dwe mar achiel, kosetiek keto yore nyiepo obedo e yo manyasani. Kaluwore gi ler mogol kod duol mateo nyiepo KISM,
Giloni matimore e kinde moyangore ni mibadhi mathoth okwako yore mag nyiewo mwandu mag sirikal matimore e county to kod piny owacho mamalo. Jatatije mar KISM Kenneth Matiba olero ni tiyo kod yore manyasani madhi tieko tiyo kod otese biro dino ne mibadhi moseneno kuom thuolo malach. Kenneth omedo ni ma chiwo thuolo ne duola mar EACC mondo omed mako jomibadhi. The government through the National Treasury has already communicated to our membership that with effect from 1st January 2025, the procurement system is going to transition to an end-to-end process. What that means is that it is going to be paperless. So from the point of identification of needs in the public sector, to planning for them, to budgeting for them, to budget execution, contract administration, inspection and acceptance, and eventually delivery of goods, projects in the public sector is going to be automated. That is very, very key because it has assisted many countries in the world that have adopted the same to save close to 30% of their public procurement spending. And it is also going to aid in reduction of fraud, which has been a challenge in some instances in the past. Nakoro mgojuang moko kuom jodak masoweto kar dak makibra koro sundo piny owacho mondo ochung'e adiera e weche mag gedo mag udi mabechgo yweyo ne oganda mapachoka. Giyok ni samoro ok bed negi mayot yudo udi nikech onge ogirimiti e kind piny owacho gi jopiny ewi kaka oganda biro donjo e udigo. Jodak manobago ng'anyo mamuol bende dwaro ler ewi kaka chenro no itayo kod kaka jopiny biro yudo udi ma jatend piny William Ruto osebedo kadhiero gedo margi e tunge mano mar piny Kenya. Negiramo ni ka en adiera ka adiera onge to gibiro kuno chenro no kendo chuno mar mondo mi ochunge. Jokanyo modak area mar Soweto Kibira kae owacho ni miradi mar gero ute mar affordable housing otikod gi marach niwach no dar gi kae ni gero kae then to ibo duok ka gise kosegedi to ok gine dalili ni bang daro gi bro duok gi to mar ariyo jo sirikal matimo miradi ni okudwa bet kod gi piny mondo giwinjre utaratibu mantie koro wan kaka shirika wabiro kae mondo wachung kod jogi mondo wapech sirikal mar William Ruto to mkakati mane maniketo between sirikal mari gi jopiny to kod in private investor to kaponi mkakati onge kendo adier makende onge wan kaka Afrika wabiro dhi court mondo wachungini na kadier neni. Watu wakipomolewa hapa kuna wale watu wacha ni waita magaidi wa hapa ndani ambaye wanachukulia ili jambo ni kama jambo la kawaida. Wanasababisha watu wafukuzwe, wanachukua zile pesa wamepewa, wanakula. Serikali ilikuja ikatuambia itafanya kitu ambayo inaitagwa slab upgrading, ni kweli. Lakini sasa imegeuka sio slab upgrading, ni kitu ambayo inaitwa affordable house. Sisi tu kwa tunataka hiyo. Sasa sisi tukaona kuna kitu ambayo inaendelea ya kutunyang'anya makao yetu. Kwa maoni yetu tunaona ni kama rais labda anafichwa vitu zile zinatendeka hapa. Kwa hiyo mimi ama ministry haimwambii hivi. Sisi wakaaja ama labda anajua na kuna watu wengine ile tujui. Nakoro mgojuang report makamano bende makelowe giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika en 30 tok saa 12 mano mar okinyi. Kokamano mabiro en nonro mar gazet kik dhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130.
Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ne korongo jonga semi weche manyien sebedo gi ng'eyo kaka gweng' mintiere ochiew machiegni kidieny machielo ma en nonro mar gazet nyinga Sharon Ong'ao. Kaka pile waneno gazede ariyo miantiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche mabela noko mipeke gazede okiny makawuono gin thor weche mopogore opogore. Daily Nation kanyo wasenyisi motelo ni thor wach mabende gimiyo pek en kotenre kod weche mago mag somo. Inyalo paro banga duola kata mana riwruok mar Kupet, mano mar jopuonj mar Kupet bang' kona negise chungo ng'anyo margi. Jokanyo magegi counties mopogore opogore to koro oseyo dwaro mano mar Kupet
mano mar chungo ng'anyo makamano. Kopogore gi mano, The Standard thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore kod limbe mabende jatend piny William Ruto timo e piny mano mar China. Kabende gisani gindike kanyo gi dholiech mo projects modet. Dibende piny China pod osingo timo chenro mamoko e pachoka mabende biro bedo kamenyo kata mna medo kwana mago mag gope mabende piny Kenya nitiere godo ne pinyno. Abiro bedo kalero ni mathoth. Kok mano okan kenda antiere ka jafwambo wadwa Hansel Oyango. Hansel ichung nade? Achiew maber Sharon. Seb molo ka mondo alidh ne nyikora mogi achiel ariyo mani wi gazet. Wabiro ka gikoyo mang'ich kawuono nyidho moro ni Nairobi ka. Kata kamano wan ka wadwa ng'iyo weche kaka mag Haiti, obila ma Haiti ywak ka ni manyonge monego chulgi odeko. IBC be nigi weche ka jomoko lieko ni nyaka beni jotendgi no mie mit bilie moro. Standard Cabo oyango ni jotije sirikal idhi medo sara. Wan gi limbe jatend piny, iwacho ni jatend piny olimo Xi Jinping. Mano jatend piny ma China. Jatend piny ma Kenya olimo Xi Jinping, mano jatend piny ma China ka gisewacho no. Gima moko gai Raila Odinga be waneno ka osemako lwet owadgi matin ka gichiko go China kocha cha. Koro wadhi neno ni agwata magidhi godo no kata mana okafu magidhi godo dhi duogo gang'o idhi somgi. Aya, mane paro maduong' kanyo. Koro mago gin moko kuom weche nyakor Mgwejong mabende dhi bedo kwa mulo ni Standard. Bende ahero thor wach mabende gimiyo pek piny kanyo. Inyalo paro bang' jotije mago mag serikal nyakor Mgwejong nobuogo ng'anyo e giko mar dwe ni. Aneno kanyo komede gi omenda. Iwacho no mede gi okanyo osara kod siling bilion 1.5. Hansel yene mar mondo mwacha gi wach mar somo nikech wach mar somo ema koro omulo oganda mapachoka. Juma mokwongo jopuonjre ahinya mag skunde mag sekondar nokodhi nyime gi skul e yo makare. Nyaka sani inyalo paro kuku mano mar riwruok mar Kupet ne wacho ni koro gichungo ng'anyo bang' chopo gir miti gi TSC. Ne neno ka jo union kata mana jotenda riwruok mar Kupet e counties mopogore opogore bende gisani koro no ng'anyo ni wan winjruok makamano mabende kuku mar Kupet nochopo ok wayiere godo kata matin. Weche to thoth e Kupet ka liekori nyaka beni mibadhi moro donje Kupet ka ma weche mang'eny ma oda nono ka. Achiel kuomgi en ni waseneno ka jotelo mopogore opogore mowuok e gwenge mopogore opogore Kenya ka osebedo ka ywak ni jotelo madongo national mani headquarters nyaka beni nyo mishandle ng'anyo manyicha nitiere. Kendo nyagi wacho ni jatelo Misori nyaka beni nyodhi ataro ma chik ka nyo luongo ng'anyo nyo wacho ni ng'anyo osegol oko to Misori nye waneno kata kowuok oko mowacho nang'o ni en kaka jatelo nye en gi en tije mar mondo ta ogol leadership onyis ranyisi ma leadership makoro wacho ni nitiere gik manye TSC osetimo ma nyowacho ni mago nyoneno noromo mondo giluong gikir ng'anyo oko. Kata kamano wacho ni nitiere moko mapok otim but mapok otim go oneno ka gima TSC manyo pesa kon gi koni mondo ne ni mago tim. Achiel kuom gik manye iwacho ni nyaka beni nyokelo luore e Kupet en ni osach jopuonje e dwe ma okalo ni noko ng'ad pes Kupet nitiere atamalo 1.8 ming'ado ga dwe ka dwe kowuok osach jopuonje mamane iwacho nyaka beni nyomiyo Kupet luoro nang'o ni sirikal nyalo tieko gi kowere gi weche mag membership mag kolure gi membership mag Kupet nikech samo king'ado pesano matiende ni i-undercut kata ing'ado tiende Kupet nikech koro pesa gidhi golo kanye. Nye waneno kama Zabulon Awange mamano jagoro ma Kupet Kisumu. Nye wacho ni jopuonje mang'eny nyoko mor gi wach mar chungo ng'anyo manyo chungu no.
gi jotelo mamoko mopogore opogore. Ting'eni gima mako dhok e kinde mabende kata mana jotelo mopogore opogore ma kupete counties mopogore opogore wach mabende kata nwa kele weche manyien okinyi ma kawuono. Gima wang'o igi ok kata mana ni kaka ng'anyo ochung'. En kaluwore kod romo mabende ne gibedo godo. Ne gibedo gi romo mano mar NGC. Mano romo makelo kanyakla wacho ni National Governing Council. Mano chieng' Jumapil, mano mar juma mokalo. Don no ka ng'anyo to nochungo chieng' wuok tich. Mana giyiere ni mae juma margi mar ariyo mabende pod gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo. Kaluwore kod moko kuom ogirimiti maggi mabende pok ochopie kare. Koro gipenjore ni obedo nang'o ka NGC kanyakla kod JONEB nobiro kanyakla. Ting'eni NEB oriwo executive secretaries mago jogoro mopogore opogore mawuok e branches mag 47 mago counties 47 mantiere pacho ka. Koro giwaro nochopo nade kwasebedo gi romo chieng' Jumapil to chieng' wuok tich mano odiochieng' achiel kende. Tuchako wacho ni ng'anyo koro chungi to dwaro magwa bende pok ochopo e kare. Nye wachore ni kata mana romo manye jatend kupet gi TSC iwacho ni nyobedo go, iwacho ni nyok gibedo informed gin nyegi kara ni romo ina nye ntiere ma iwachore ni banka nye giseromo ma gisewinjore ni ng'anyo dhi e jumbe mar ariyo kata gin nyegi buok mana kaka isewacho no. To gima duong' ahinya kaeri en ni wachore ni jotelo moka a few ema nyodhi oromo gi TSC makoro kanyo nenore ni mibadhi moro nyaka bed ni nitie, nyaka bed ni nyose luongi bathe modine gi gimoro e lwetgi. Mano koro ema liekore ema wachore ni jokanyo mag kupet neno kamano nikech jopuonje e ground to wacho nang'o ni dwachgi poko chopi to jotelo mamalo wacho nang'o ni dwachgi osechopi. Koro penjo manya penjora niya gik makoro kupet sani wajatend kupet nye wacho ni magi ok gik ma ne NAT wacho to ne gikwedo ni NAT gin weche ma NAT wacho go gikia. To koro mae koro e language masani waneno ka koro kupet be koro kata wawach ni jatend kupet nikech nyaka be ni nitiere pogruok moro e paro ka jatend kupet be owuok oko nang'o wacho nang'o ni nitiere gik ma osetim, promotions osechaki, weche mag medical cover iloso gi mamoko to mage the same things mane NAT be ne wacho nang'o ni osetim. Koro gima penja ni ka ne gigi nosetim to kara to ng'anyo mar jumachiel manyicha giketo wago ni to ne marang'o. Mane penjo maduong' kok manya kor mgajwanga ng'eni wach makama kelo bagni e skunde mopogore opogore nikech kaneno ka pach jopuonje mopogore opogore mabende naneno ka donation odadhogi kaluwore kod oboke mabende gindiko. Giwacho ni thoth skunde mago mag sekondar nyaka sani nitiere moko kuom jopuonjre mabende chope skul jopuonje onge, jopuonje bende nigi bagni wadhi koso kik wadhi. Bende koni some wach makama omie peke ite mano mar 4 gi mar 5. Bende no ka moko kuom jogoro mano mar kupete counties mopogore opogore. Koro gidwaro mar mondo mi jodito mago mag kupet ogwetao gidhi kaluwore ni ongisebedo ka gidhiro dwaro margi e yo makare. Kuom ranyisi anno kanyo jagoro mano ma Vihiga, mano jagoro ma kupet e gwenge mag Vihiga Sabala Nyeni owacho ni ponono ni gisebedo ka giwuok oko mar dhi ng'anyo to iloso kod gimiyo gimit bilie moro matin mano biro bedo ka thiro kata mana tije mage. Kisomo ite mano mar 4 gi mar 5 nyakoro mgajwang be nanno kanyo TSC ne okogolo kingeni kinja kanyo mar kupet mana kaka kanise wacho kisebedo jakanyo mar kupet osachi ntiere kaka ididact katigolo pesa dwe ka dwe mano kwa nata mala 1.8 mabende dhine union nanno ka dwe mar 8 sadong koro wadi dwe mar 9 osara mar dwe mar 8 ne okong'adi makoro nyiso no kelo koyo moro ne kupet ka ginyalo bedo ka gitayo tije mage. An gima nyalo wacho ni kade be ni kupet nigi ratiro kata ne wanyalo nang'o ne gin gi right ma ng'anyo based on gik ma wacho ni TSC pokotimo kata sirikal through TSC pokotimo to koso ng'ado atamala 1.8 mar osach jopuonje madhine kupet ni okonego beni buogo gi nikech magi samoro nyalo bedo mana scare tactics moko ma sirikal timo mondo timang'o mondo o undercut jotelo ne gidok ne jo members
to gipenjo members nango ni maeri otimore uneno ni watim nango gin gi national committee governing council gin goro moriwo jotend kupet mopogore opogore e branches 47 e county mopogore opogore Kenya ka mano botingo members apar mar national executive board benie ye kanyo angane mono ku jotelo go biro kamoro achiel mondo gipenje ni koro ma waneno kotimore waneno ka pesa monego be ni ngado oko ngadi to jopuonje nigi ratiro ma penjo sirikal ni pesa monego ungadi ungado nango ok ungado nango to kok ungade to en paro mane ma un godo osu paro ni ubro ngade gine ne dwe mabiro nikech mane yo mane no karo nego be ni lo nikech gisebedo ka gin gi consultation all through gisebedo ka giriwo paro kamoro achiel gisebedo ka gichalo joma ni kanyakla to sani koro waneno ni kara kanyakla gini ne en mana screen saver ma incha waneno mana TV ka bende gineno ni ng'anyo mabende gitim en mana ng'anyo makayiem ne ono kaka manya kod mgajuanga ng'ini weche motende kod ng'anyo mago mag jopuonj makupeto bro bedo kolunu machiegni kata bed ni ng'anyo makamano koro nosechunga to nitiere cold war moro kanyo mabende koro pod dhi nyime kwadhi mapiyo piyo ite mar 2 gi mar 3 nano kanyo report mabende nochiw kanyo kod apis auditor general pachoka mano Nancy Gadhungu kaluwore kod omenda mabende piny owacho osebedo ka tiyo godo ne chulo okinde mopogore opogore pachoka ahinya kaluwore kod buche mabende osebed ka itero e doho ano kanyo kichako kod duola mochung' ne weche mag yiero mar IBC iwacho ni law firms kata mana kembe mag okinde e pachoka iwacho ni biro yudo kanyo siling bilion 6.2 kaluwore kod bura mopogore opogore mabende ne represent kata ne gichung' e law duol mochung' ne weche mag yiero pachoka nyaka sani bende hano kanyo nitiere farms mago madiro 11 mago mago kinde mabende iwacho kanyo ne biro bedo kayudo bende omenda makore chwe siling bilion 1 kaluwore kod services mago mag representation mag election petition nyalo paro ng'ur mar yiero mar higa mar 2022 to ma ring'en mana service charge ema biro bilion 1 kama nitiere legal fees moko mopogore opogore makata county government bill iliego ka ni onego bene chulo kembe mopogore opogore law firms mopogore opogore Kenya ka mano law firms madhi mana 44 omenda machopo mana bilion 1.3 mano county government kende to mano mana mar kind higa 2022 nyaka sani mano ka ki back date to omenda no biro mathoth ahinya law firms moko miwacho ni IBC onego beni chulo gin ji kako lemboraro wan ka gi Samba advocate manigi 50 onego beni chulo 50 million gin pesni madhi mana million pesni modhuro to parni magi gin osuch jopiny to kendo wachre ka nango ni ntiere ewi pesni monego beni chulo auditor general wacho ni ewi pesni monego beni chulo law firms go ntiere pesni ma ondik onego beni chulo but onge obok ma yango malongo nango ni magi pesni monego mai pesa man kaka ne wachopo e deal ni to mai kaka onego beni wachulo pesa to mai kaka winjo kunentie mateni yo structures onge manoket malongo ma iwacho nango onego beni chulo godo jogi momenda machal kamano en omenda mathoth ahinya ma kigo kwande to law mana milion 220 gi wiye kako yange to bende kata mna jotelo bende aneno ka iseyo apis auditor general mapachoka bende seyo jotelo mopogore opogore kuom tiyo marach kod okinde mapachoka kuom ranyisi ineno kanyo kwana mago okinde mabende governor ma Nairobi ne bende chulo wacho ni no hire kata mana nondiko e tich kata mana wacho ni no hire services mago okinde 46 to county nigi okinde mage wacho ni county nigi okinde mage 26 koro kimedo 46 gi 26 mano mar winjo kata mna buche mopogore opogore mabende samoro sebede kidonjo ne sirikand county ma Nairobi nyalo ng'eyo kata mna kwan mag omenda mabende gibiro bedo kichulo kanyo neno kanyo the amounts wacho ni what law firms want from city nitiere milion 865 kanyo mabende koro sirikand county ma Nairobi en gowi mabende bandhoge mano mar higa mokalo nitiere milion 34
14 neno kanyo Momanya and Associates Advocates ntiere moro million 285.57 gin pesni makore gi lach. Ma koro nyiso ni japiny ema safa nikech number 1 cases ma kaka koro wach mar IBC nen kes achiel miwacho ni Azimio la Umoja emane otero kese doho makori penjo ma penjore ni koro legal fee madhi mana bilion 6.2 ma IBC onego beni chulo ni no chope nade to law firms gi en tich mane maduong' ahinya mane gitimo monego beni chulo gi pesa. Ang'eni case ka case niga gi category mare gi chudo mare. Kata kamano an anyalo yie gi Auditor General Nancy Gathungu mawacho nang'o ni pesni mathoth nyaka beni nitiere kaka ok nya yang kaka onego beni tiyo godo weche mag chulo law firms opogore mag IBC mano chung ne IBC gi mano chung ne county government doho mana mapiyo Hansel wadong gi matin dakika par mar mondo motik nondo mar gazet kod mapiyo ite mar abiro nyakorom gajwang bende nitiere Hogai mano mar obila makojolo Gilbert Masengeli manyaka sani nineno kanyo ka jangad bura mano mar doho maduong' mapachoka Lawrence Mugambi nonyise mar mondo miyochope nyim doho chieng' tich ang'wen mano odiochieng' makiny kaluwore kod bura mabende isego obila mapachoka kuom mako oganda mapachoka e yo moko winjore mano kaluwore kod owete adek mabende nomaki e kind thuolo mar jumbe mokalo chieng' tarik 19 mar dwe mar aboro mano mar higani manyaka sani ndachgi pok ofweny kata mana pok ofwar nyaka sani neneno kanyo odiochieng' manyoro okinde mabende nochope doho e lo Masengeli nowacho ni odhi e tije moko e pinje maoko. An gima nya penjora nikech nya neno wachno e news manyomako dhoga ni karakoro doho ni ng'ama winje ni kaka koro ng'at monego be ni enforce sheria Kenya ka ema ok winj doho koro japiny bro winjo doho mane penjo manya penjora nikech wach mar owete manomaki Jamil gi Aslam Longton kod activist machielo miluongo Robert Bob Njagi manomaki ma iwacho ni obile manomako koro nyo luong IG makojolo nyo luonge nang'o ni mondo timang'o obi oler ni jogo ni kure nikech nitiere police station aparo ma Kitengela manowacho ni Njagi nitiere police station kono mate ni koro nyaka beni nitiere evidence makuma jogo nitiere to kata kamano kanyo luonge e nyim do mondo onyisre o kata wach kuma jogo nitie nyoko chope e nyim do makoro wapenjore ni yawo kakoro ma Inspector General emo chakot kama don koro kinde magi manochope loye to kinde ge wacho ni oonge pachoka no dhi tiche pinje maoko to kodhi tiche pinje maoko ni penjo mapenya ni nitiere procedure maka ng'ato ko apia e nyim court onego beno luwo ko o inform court ma okirit chieng' makoro court osechopo kore kinyiso court nang'o ni odichieng' maka kama kawuona onge aoro kinde to court nyogolo someone maler nang'o ni ene manyako apia in person manya neno kata mana ker ma LSK nye agiu nang'o ni kama koro osechopeni ni jalni onego okete onego maki okete e jela nikech mano chayo doho koro warito mondo ane ni Thursday ang'o matime samoro nyalo chopo e nyim doho tibaye ndani monde to pani Thursday ne odiochieng' makiny chieng' tich ang'wen odiochieng' makiny koro mgajwang' doho chiko Masengeli mano Hogai mar obila makojolo pachoka mar mondo mi ochope e nyim doho mar mondo mi duok buche makamago Jesse dwaro dhi bedo gi okil Kamaloka gi jakedera tiro mane twak e chenro mar opiny mar mondo mi gikol mathoth nikech ok kata mnowete adek gi kende mosemaki waseneno obila kata mna jogo eko mabende iseyo ni gin obila ka bende mako kata mna ji aoyaye mana ka ji ng'iyo neno mana kama alanga odiochieng' alanga nyalo paro jafwambo cha bang'e obila dogo wacho nang'o sama gimako jino ting'eni jobaisi to pod wakia ni kure mane wach maduong' nyakora mgajwang' kata kamano hang'eni nitiere kata mna moko kuom oganda mabende nolala apoya nono moko kuom gi bende nomaki e kinde ng'anyo mago mag sundo piny owacho duto te hang'eni nyadendi Joyce Duor biro bedo katwak kanyakla kod wende e ite mano mar aboro
Sane wacho ni pesa nindo Homa Bay. John Mbade jatend migao mano mochung' ne weche mago menda e pacho ka. Koro nanno kanyo ka IBC bende koro oketo thuolo no ayanga. Inyalo paro nogwele kod duond bura mano mar ODM kaka jaod bura. Sane koro IBC bende koro noseketo thuolo makamano nono. Koro rakruok koro nitiere ka Hansel. Ng'abro bedo kaka okar Mbade. Mano wach maduong'. Wach makamano bende nanno kanyo ka speaker mano mar od bura maduong' mapachoka mano Moses Wetangula. Bende no se declare kata mano yango thuolo makamano ne ni nono. Koro waritane ni gwelo ODM biro bedo ka keto ng'a kar Mbade. Kanyo koro ODM nyaka koro beda motegno nikech koro kik gitim anyawacho nang'o kik gimi bura nyawo be kik gimi party nyawo ni obeda gima democratic nikech ODM to ang'e ni dino ochung'ne democratic obed gima democratic omi ng'ata madwaro chance no opportunity mar express kata mar laro kom no e yo moyangore ma ng'at mo oloyo ema mondo mi kata kamano to waseng'e ni weche aina gi samoro ji iluongo ga bath tent kata to ji winjore to mano be onge shida nikech ka ji owinjore ma kwe nitie mane kwe gima wadwaro mano be miyo party samoro timang'o samoro party save pesa makoro kar mondo party otigi omenda mathoth e weche mag yiero to koro miyo party bende reduce expenditure miyo party bende neno motegno ka ji wacho nang'o ni party mar ODM oriwore to ken kata mana Mbadi kende aparo nitiere by elections moko be mawarito ka by elections mag gwenge adek ondika ni wan gi gwenge adek mawarito ka ma ji nyicha Karopi Wandai be wan go wantiere gi Magarini Magarini be wan go Banida Ugunja ging'eny ka makoro wadwa neno ni IBC dhi tayo gigi nang'o ben opportunity mar miyo IBC mar loso nyinge nikech elections mokalo ne wang'e ni chochni mang'eny ne nitiere kuonde opogore ma IBC ji poko oganda mathoth poko trust gi koro maeri en safar manyien ne IBC bende mondo gitem loso ka gitimo malong'o nyalo restore public confidence kuomgi. Koro wach makamano nitiere Nyakwar Mgajwang' e ite mano mar aboro. Koro ting' bende nitiere ni duond bura mano mar ODM mar neno ni ng'ama koro ibiro bede ke gwelo. Ibiro bede ke ng'iyo nikech aneno maling' ka ibiro bede ke ng'iyo profession mar ng'ato koso ibiro bede ka ing'iyo gender. Iwacho ni kit chwech ng'at ma miyo koso ng'at ma wuoro koso ibiro bede ke ng'iyo profession mano ng'at ma bende biro bedo ka igwelo kar Mbade. Wan waketo mana wengewa itwa bende nitiere oko kanyo. ODM ko andika wabiro bedo kwa lendo ni thuolo makamano to koro oseket nono. Kopogore gi Nyakwar Mgajwang' ite mar apar mana mapiyo Hansel wang'e mana kuku mag weche mopogore inyalo paro ng'anyo mago mag jotije mosebedo katie paw ndeke maduong' ma pachoka mano mar JKIA kaluwore kod wach mar Adani gisebedo ka giseyo kambi mong'ere kaka Adani ni kibed ni gidwaro kawo paw ndeke ma pachoka. Kata kamano aneno ka jodito ma pachoka maderom 16 nego beni wuok odhiambo makawuono ka dhi e piny mano mar India mar nono wach makama nitiere ite mano mar 10 kaluwore kod oboke ni anno ka wuodhgi gichano tiyo kod ndek kalapapla mano flight KQ202 mano rom kanyo sa 10 mamidhiambo manego beni dhi e piny mano mar India ji 16 te dhi mana nono wach Adani mai Kenya wantie giwacho ni gidhi benchmark ni gidhi benchmark gidhi ng'iyo projects ma Adani osetimo in the past e gwenge opogore India kochacha ka ginono mondo gikel report mondo nikech Adani osebedo questionable procedure mane otigo do kani imiyogi tenda kata mana ni iwacho ni omigi thuolo mar tayo improvement kata mana gero JKIM mondo obed e lony manyasani e kiwango manyasani to delegates gi 16 gi iwacho ni ka gidhi kocha onego bed ni gibedo gi
buche mopogore opogore. Tinyisgi ni apaga ng'wen gi gin jomagi nikech nitiere senior managers. Iwacho ni managers madito mago mag Kenya Airports Authority. Kanyakla kod jodito ariyo mawuok e apis Attorney General. Makoro keto kwan makamano 16. Aparo ni koro group ni nyaka ne riu ne kel senior managers gi jok ma Attorney General mago koro jok ma dhi ng'iyo e weche mag sheria kaka Dani osebedo ka ta weche gi e gwenge mag India kocha ka be gisebedo ka giluwo sheria mag pinje makonogo. Weche mag National Treasury to nyalo dhi ng'iyo nang'o ni ka gidhi kocha cha ka giyudo project ma Dani nosetimo in the past ginyalo estimate ni project ni bro cost pesa di to jo otime nang'o to en for how long maka gibiro Kenya kato gipimo gi JKI gineno nang'o ni koso nyalo bedo ni nitiere kuma ne wakier kane ndie kuma ne wakier wanyalo luonga Dani e mesa kendo mondo wari negotiate. Tingeni gima jotije matie paw ndeke mar JKI to ok giduo gir miti ma bende piny Kenya donjo gi kambi mano mar Adani. Koro nyalo kata mako dhok ka bende koro jokonya 6 kata mana jodita 16 mapachoka chak dhi e piny mano mar India marango chenro mopogore opogore kata mana dongruoge ma Adani osechwalo. Nikech no ka gibiro bedo e piny India nyaka rom kanyo chieng' tarik 10 ma bende okigeno fuyo margi e pachoka. Kawuono ken chieng' tarik 4. Manyiso ni ndalo 6 gi duto te gibiro bedo ka gitimo benchmarking mano mar ng'iyo kaka Adani bedo ka tiyo e kind mamoko. Bende nanno kanyo ni ma bende lure bende gi deadline mapanne gi miyo piny Kenya mano mar November dwe mar 11 kapok gidonjo gir miti makama. Koro yuak maduong' ma jo piny kata jotich ma paw ndege ma JKI number 1 kiwe kata mana deal ma Adani no gin number 1 ne gidwaro gima duong' ahinya ne gidwaro information ne gidwaro ni process ma kaka no mi Adani thuolo ma riembo JKI ni mondo oketa yanga onyis jo Kenya nang'o ni maerie kaka ne wachopo e ogirimiti ni magi benefits ma wayudo mae procedure mane watiyogo jo piny no bedo involved nang'o magi jok mane oketo seigi to Adani onego beni kaw gini thuolo marom nade to mae omenda ma Adani biro tiyogo to mae kaka gibiro duoko omenda gi to magi jotije mag paw ndege wacho nang'o ni pok otimnegi gin pok giwinjo ne nitiere ndalo moko mano luongie public participation but public participation mano luongie no ne en gima iluongi sama idhi ot idwa idho bus idhi ot koro kinyisi ni nitiere public participation moro ka onego ibedie koro magi manyicha gikwedo manyicha gibuo godo ng'anyo ni gigi koko losi to gibro dhi ng'anyo kata gin be. Aya kopogore gi wacha Dani no bende ite mar 13 nyakoram gajuanga neno machinglo moro ka machinglo no nitiere gachokolo moro kanyo nyakoram gajuanga dibede en kaluore kod limbe mano mar jatend piny e piny mano mar China. Anene kanyo nitiere gachokolo to nitiere jodita ariyo makineno pichagi kaluore kod machinglo makamano inyalo ng'ene gin ng'agene hang'eni Hansel wabro bedo kwa tieko nonro mar gazet mar Daily Nation gi limbe mar jatend piny e piny mar China. Wacha kane gi machinglo no. Machinglo taneno ka jatend piny wang'eni higa mokalo nodhi China to nowachore nang'o ni dhi ne China kuro ok nonyago olemo mane igeno ni mondo nyagi kata kamano wang' ni to biro gi ogai ma ODM Raila Odinga makoro gisedhi godo kono ji ariyo koro kae makoro wacho now where were we before we got rudely interrupted. Koro rude interruption ni nyalo bedo ni ne ng'anyo mopogore opogore mosebedo Kenya kama ne kwedo wuodhe mag jatend piny e piny opogore opogore maonge olemo moro amora ma ginyago. Koro osedhi temo mondo otim nang'o otigi opportunity ni mar ensure nang'o ni SGR ochopo Busia kata Malaba kendo nitiere nderi mopogore opogore ka mowacho ni odhi manyo hola mondo sirikal ma piny ma China okony Kenya mondo oteme otiek ndernigo. Koro mage gik ma odhi ni kucho ma wan hope ni onyalo duogo gi ber moro to ber moduogo no kik bed ting maduong' ne jopiny nikech mage gik ma jopiny be ywago gope mang'eny go
be jopiny yuago ni mago gin gope ma ok jopiny ok dwa. Gin gope ma bende noro oganda ma pacho ka. Itimo gik nyakorom ga jonko ni yudo thuolo bende wanisom romo mano mar jatend piny Kenya kanyakla kod jodito mopogore opogore e piny mano mar China. Gidhi romo moro odiochieng' manyoro ang'eny jatend piny noromo kod jatend piny mano mar China gi jodito mopogore opogore mawuok e piny mano mar China mar bero tudruok e kind piny Kenya kanyakla kod piny mar China. Kata kamano romo ma bende nodhi hie biro bedo ka chako odiochieng' makawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 6 mano romo mar 9 mong'ere kaka China Africa Cooperation ma bende chakre kawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 6. Bende kani neno tipo kanosemole piny China ni neno kanyo kanodhi kod ogai mano mar ODM Raila Odinga. Ng'at nyalo penjo ni Raila to nodhi timango China. Aneno kanyo ka Daily Nation ondiko ni godo makare what Raila is up to in Ruto's China visit. En bende obiro bedo ka otimo kisera mare mano mar ombulu nikech ingeni romo makama kelo pinje mag Afrika kanyakla gidhi bedo ka giromo e piny mar China. Koro ngeni kanyo bende kisera mar ombulu bende nyalo timore yo makare mano mar AUC. Raila Odinga to sani koro nyaka sera ombulu makuma ji ochokore joma nigo ombulu ochokore nyaka dhiye kata bed mana ni giwuok ni gidhi America te embo neno ni mano opportunity to koro wachore ka ni gik monego bedno gimotere kucha maduong' en ni sama jotend pinje mopogore opogore Afrika osetieko romo gi jatend piny ma China to luongo gi kando to embo ochiwo manifesto mare ni maeri e weche kaka onego beni wata development mae paro man go kaka onego beni watayo Afrika gi weche mamoko. Waneno kaka koro ng'at jalno mochung' ne campaign mare Dr. Korir Sengoe gi Odembo mayande ne iwacho ni ne en ga ambassador ma US kochacha maga ji ariyo masani ni mbele mochung' ne campaigns mag Raila. Wacho ni ok odhi kucho gimotero Raila kucho choko nego beni pando wayie kete ayanga to mae gimotere kucho ni sama jotend piny oserado gi jatend piny ma China to ka gisetieko tembo gwelo gi bathe to nyiso ni jotelo mae rie gima ambe an godo mae gima amba odhi us manifesto mare mamana neno ni en strategy nikech wadwa ni Kenya osetero nying Raila mbele kaka jalno madwaro ma chairman ma AUC koro kaka Raila dhi nyime nyako chak chon nyako chak wuotho koro kopogore gi dhi e pinje mopogore opogore kumoro amora ma jotend piny ma Afrika orome nyaka embendo dhiemo odhi osero mbulu kon. Aya koro nyakorom ga jwang' ing'eyo ginero ma bendo gai mar ODM odhi time piny mar China. Kata kamano romo ma bende jatend piny Kenya biro bedo ka yuoro en romo machakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 6. Romo mar 9 ma bende ywayo pinje mago mag Afrika mopogore opogore ma bende koro nitiere China. Romo mong'ere kaka China Africa Cooperation. Ite mano mar 10 nyakorom ga jwang' ka yudo thuolo bende wanisomo obila ma bende piny Kenya noore piny mano mar Haiti. Na nitiere ywak kaluwore kod chudo mage mago mag allowance kanyakla kod osara. Bende noseangore ni obila maromo 396 ma pachoka ma bende nodhi e piny Haiti nosechul kanyo allowances mage mano mar dwe mar 7 kata kamano mar dwe mar 8 to pok ochula. Ka nido thuolo wanisom nikech ano ka Hansel Willis chako donjo mane chenro mar piny dong wamulane na ite mokwongo mano mar gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard ondiko kanyo ni more projects modet makaluwore kod limbe mano mar jatend piny e piny mar China kama bende koro nenore ni piny Kenya nenore ni wanyalo donjo e gope mopogore opogore gowi nyalo medore nikech naneno kanyo ka omenda madwarore SGR extension mar mondo mi yar kuma gach okolo kadhe mano mawuok kata mana Naivasha kadhi nyaka Malaba mano boda mabusie piny mano mar Uganda dwarore omenda maromo $720 million. Kopogore gi mano bende aneno ka apeni mamoko bende dwaro mar mondo mi yar kaka ma Rironi kochomo Mau Summit e kindi chenro mamoko. Gima timore ka ni koro jatend piny osedhi China kaka ne wasewacho ni osedhi manyo ola tachiel kuom ola modhi manyo ka iluongo ni Panda Bond en ola ma pinje mopogore opogore miyo pinje moko e currency ma China koro omi luonge ni Panda Bond nikech panda to ng'eni aga e gwenge mag China ng'e le moro miluongo ni panda cha aparo ni kuma ne nyingno nowuoke kata kamano
SGR part mokwongo estimation mare wachre notigi almost billion 400 makoro second section modong ni magole Naivasha nyaka Malaba wachore ka ni Kenya dhi tiyo gi billion madhi mana 70 400 billion 720 mamano kikete e dola en 5.3 billion mamane translation muketka makoro wacho ni kikete Kenya shillings en billion 720 mano pesa mathoth to Kenya ka to ang'ini sani kana mana KRA higa mokalo ok nochopo dwaro margi ma choko suru makoro penyo maduong' ni ya pesa ni biro chule nango China pango recover pesa ni nango kose en another deal ma pesa ni kose biro Kenya ka to yore mag mibadhi dhirocho weche machal kamano. Hansel adoro mar mun matik nonro mar gazet nyakor mga jong bende ko nido thuolo gazet mar Standard bentiere thor weche mopogore ma bende nokwamulo kuom ranyisi chudo mago mag jotije mago mag serikal bang' tomo dege gi lange bwogo serikal ni jotije mag serikal biro bedo ka ng'anyo e giko mano mar dweni haneno kanyo ka piny owacho ochiwo omenda maromo siling bilion 1.5 ma bende biro bedo kimedo negi osara penjo en ni dak gitim ng'ama piyo kama ne lakteche kata mana ne jopuonje ka obwogo ng'anyo penjo maduong' en ni ka ne ng'anyo ma Gen Z obiro ka nowach ni higa ni ok med jotij sirikal osara what has changed mane penjo mane penjo na maduong' ang'o lokore nikech ne giwacho ni higa ni ok tim ang'o ok med ji osara wachna mogik en mana kolure gi weche mag somo nyoro nyaluo twak e Citizen TV to wach mar somo mar mbalariany ni pod kelo liet mang'eny Kenya ka gimomiyo kelo liet mang'eny ni information malong'o onge. That's the biggest problem anika kendo mar ariyo nawacho ka juma mokalo ka wan gi Cleophas procedure manotigo de keto gini kata jotelogo PS nyeni kachacha nyetemo explain process mane gitiyo godo iyudo ka ntiere loopholes mang'eny loopholes nitiere achiel kuom loopholes en ni gini ok nokete trial phase kapok obedo implemented gini ok inyaka gimoro ma ti roll out nationally kamano nyaka itim ang'o nyaka itim trial bende no kod mana jopuonjre ma bende TV mar Ramogi nwada dhoge gidwaro mar mondo mi watch bands ogol ahinya nya band mar 4 gi band mar 5 koro gidong mana band sare achiel gi band mar 2 gimomiyo aneno kamano nyalo bedo ni en dwaroge nikech kine e high school onge weche mag bandi ang'o mikelo bands e secondary nikech nyithindo gi are the same nyithindo madhi kanye madhi university koro band ni ang'o miyo onge secondary ten mane mbalariany mane penjo mapenjora maduong' ahinya to bende mane penjo maduong' ma bende pod kelo chochni gi bagni e sekta mano mar weche mag somo bende wacho ni gimoro bende ka nyiena nyaka kelo bagni makoni kod kocha geno marwa ni migawo mochung' weche mag somo biro bedo ka reyo sekta no e yo makare. Hansel agoni erokamano ahinya kuom chopo e nonro mar gazet abando koro nyakor mga jwang dakika 13 tok saa achiel mano mar okinyi gi kanyo makelo wa giko mar nonro mar gazet par ni kinyo gazet mar The Standard okinyi makawuono ibiro bedo kiyudo boke maiye mong'ere kaka The Enterprise kinyeo gazet mano mar Daily Nation oboke maiye mar mondo mi bed janyuol makare DN2 parenting nitiere kanyo kaka inyalo embrace social media cautiously ahinya ne nyithindo mabende wantiere godo manitiere skunde kata mantiere ot kanyo weka yo matin nyadindi Josudur osekre gi twak mare mokwongo chenro mano mar piny orituru masani nyinga Sharon Ngao. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV.
Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo. Manera Mugi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek sa 2 okinyi. Manera Mugi TV. Siganani medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, inibiro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 otieno. Manera Mugi TV. DT Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen sa 3 otieno. Manera Mugi TV.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakora Mogejwang en dakika 21 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi makawuono machiegni e twak moro mokwongo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mogejwang okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod lal apoya nono mag jo Kenya kaachiel kod neka mwasebedo kwaneno e kinde mokalo e pacho kae. Magi duto timore kata obedo ni sirikal mano mar Kenya Kwanza e kinde mane gidonje telo ne giwacho ni gibiro bedo ka gikedo mateka kod lal apoya nono mago mag ji kaachiel kod nek aoyaye mag jo Kenya. Kata kamano nyaka sani waseneno ka nitiere jo Kenya moko kama mayando timore machiegni en lal apoya nono mag rawere adeka modak e gwengego mag Kitengela manyaka sani pok ong'ere kama gintiere. Ka odiochieng' manyoro ne waneno ka ogai mako jolo mano mar obila Gilbert Masengeli ne orem chopo e doho kama bende ne oluonge e doho kacha mar mondo mi oduok penjo makoni kod kocha kotudore kod lala apoya nono mag rawere adeka mano e gwengego mag Kitengela. Rawere adeka mabende yande olale gwengego mag Kitengela nyaka sani koro pok ong'ere kama gintiere ka gin Bob Michemi, Jamil Logota kaachiel kod Aslama Logot mago e rawere adek manyaka sani pok ong'e kama gintiere. Ka riwruok mar okinde mano mar LSK kaachiel kod Amnesty International to koro dwaro mar mondo mi doho ogol chika mar mondo mi omaka ogai mar obila mako jolo mano Gilbert Masengeli penjo eni bende inyalo make to chik wacho nang'o kalore ni nyaka sani ok onyala duoko penjo kotudore kod nek aoyaye kaachiel kod lal apoya nono mago mag jo Kenya. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kod wela riyo e studio mar okinyi makawuono antiere kod Peter Goro jakedne ratich oganda kaachiel kod Brenda Ngalo ma en okila kamaloka. Chako di Peter Goro machiegni twak mar okinyi makawuono kendi chio nade? Ero kamana ahinya ne jowinja moso uni oyawre uru kod kawuono waneno gima timore Kenya sani ne en adieri ne nitie joma nolal to ok ji adek gi mokwongo. Chien kacha ne owacho ne nitie ne report owuok ne more than 66 people nowito ngimagi e ndalo mar protest mar finance bill 2024. To kopogore gi mano ne wan kod wach mar kwari ma nong'iswa ni ati nitie bodies manoyudore so far nitie bodies 17 mobedo confirmed ne nitie kwari. To nitie be report kanomaki ng'ama ne chich godo mano wacho ne nitie jomoko 42 manonego. Koro sani ne wan kata mana kware last week dhano dak e luor ka gine gichak giwinjo ka ng'ama ne bedo accused ne noneko ni ng'ani oringo. To kata ka ng'ani oringo kata ka ne ng'ani pok oringo ne nitie doubt e Kenya ka ne to gima ni wacho ni ng'ani monego jogi teni ne en gima kelo luoro. Bedo kawa pinjore ni ng'amonego bed ni seyo koro kotudore kod neka oyaye kaachiel kod lal apoya nono mag rawere kata jo Kenya mosebedo kwaneno. Brenda machiegni twak okinyi makawuono chio nade? Achiew maber mosoni Ramogi noyawre ahinya amor mar bedo ka to ka temo magolo pacha e gima timre sani en gima rach ni ker kanodonje telo chieng' manochame muma ema nong'iso jo Kenya ni mane mogik mawabo winjo ni omak dhano gi lal moko ma unexplained cha. To rach ka under 2 years to waneno ka gima notemo seyo ndalo mano manyombolo gi chieng' manodonje telo eno ka mane gima pod medo timore kopogre gi oth manokawo kanochamo muma nikech
bedo ni dhano inyamak ma ok nyal kata mok tere court, bedo ni mako ng'ato to gilal, bedo ni polis kata jok ma iparo ni serikal emomiyo teko mar tiyo gi moluongo ni extrajudicial killings. Mago pod gik matimore sani to president wuon pod nyawuok to dhi wacho ne en pok owinjo report moro amora. Yet waneno ute mag fwambo kod keyo lando pile jok mago ripode ka polis timo ripotego nitie kamoro amora ma kidhi tinjo ni ng'at ma kama nolal ndalo ng'anyo pok oyudre, ng'at ma kama ni ka polis moro to pok oterega e court. Apani ok en gima nino maber, wadok chien kabisa in terms of human rights. Machiegni urudute twak okinyi makawuono. Ka wachako twak marwa, kata kwa dhi mbele ko twak mar okinyi makawuono, bende dago mar mondo mi wawinjane reporter manolosno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino, kama doho odiochieng' manyoro ne ogolo chika mar mondo mi ogai mar obila mako jolo mano Gilbert Masengeli obi ochop e nyim doho chieng' tich abich mano jumani maonge leo mar mondo mi oduok penjo kotudore kod lal apoya nono mag rowere adek e gweng'go mag Kitengela. Kata kamano ne waneno ka Masengeli noko chopo e doho odiochieng' manyoro ka koro nolieko ni entiere tich pinje maoko. Penjo en adiera kose oyo kaluwore ni LSK nowacho ni onge ranyisi moro amora mano chwal e nyim doho kacha manyiso ni Masengeli ne nitiere tich e pinje maoko. Kata kamano we wawinjane report no monde. Eng'eto mar bura mane ochwal kod riwruok mar okinde pacho ka LSK kaachiel gi Amnesty International, jal buche madoho mamalo Justice Lawrence Mugambi ochiwo chik ne ogai mar obila mako jolo Gilbert Masengeli mondo chop e nyim doho chieng' tich ang'wen jumani ma onge leo. The court has to assert its authority for the maintenance of rule of law and order, particularly where deliberate disobedience of its orders has been demonstrated. I will thus order that the Inspector General shall attend court on Thursday, 2024, to punch the contempt before further proceedings in this matter. LSK kod Amnesty International ne ochwalo bura e doho mar kwayo doho mondo gol chik mar mako Gilbert Masengeli kuom rem chwalo ji adek ma wachore ne olal jumbe ariyo mokalo e yo ma ok ong'ere e gwenge mag Kitengela. Masengeli kata kamano ok ochopo e nyim doho kendo oro ng'ato e loye bang' wacho ni en e pinje maoko e limbe mar tich. Having failed to obey the two court orders, the first respondent equally failed to obey the third one that required him to attend this court this afternoon. The court has teeth and can bite. It will not watch at its authority, and the constitutionalism is slowly being whittled away. Those that deliberately ignore or disobey court orders must be ready for the consequences, and for the violation of the Constitution, even greater consequences. Doho ne onyis ni Masengeli nie pinje maoko e limbe mar tich, wach mane okwed kod ogai mar LSK Faith Odhiambo mane owacho ni onge ranyisi mane ochwal ni doho mayango ni Masengeli nie pinje maoko. And they had more than adequate time to respond to the issues at hand. But most importantly, my Lord, is to tell this honorable court where Bob, Misheni Njagi, Jamil Longton, and Aslam Longton are. My Lord, to date they have come before you to make fun of this honorable court by coming to report that the IG is doing other duties. There are more important things than the lives of Kenyans. Jal buche madoho mamalo Justice Lawrence Mugambi tarik 28 dwe mokalo ne ogolo chik ne ogai mar obila Aton Jenner kod bad migawo mar okwach kich mondo oler kama Bob Mishemi, Jamil Longot kod Asmal Mogot nitie. Mabiro e kinde ma jatend duond bura mar Safina Party Jim Wanjigi, okil Kamalo Kawelis Otieno kod riwruoge makedo ratich oganda osingo mar donjo ne tend obila e doho mar piny mangima. Jo motelo ne obilagi, commanders mag obilagi, wadwa donjo negi, to magi gin charges ma genuine. Jo motho gin jo otho mar adier, postmortem nitie, medical report nitie, jo mohinywa wan gi medical reports magi, jok molal wan gi obi magi, wan gi familia magi, mowacho ni ng'ate gito nokaw gi jok ma tiyo ne serikal, magina ofisa mag polise. Koro wan wadwa donjo ne jogi bende.
Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wasewinjo kanyo report mane miwa odiochieng' manyoro ko jafwambo marwa Chris Owino mano otudore koda masengeli e tago maliet ahinya manotoka rem chopo e doho mar mondo mi oduok penjo kotudore kod lala mago mag rawere adek mano Bob Michemi, Jamila Longot kaachiel kod Aslam Longot mano lala jumbe 2 mokalo apoya nono e gwenge mag Kitengela mano buore Nairobi ka. Kata koko di Peter Goro wasebedo kwaneno lal makamagi nyaka sani koro ang'eni kinde mang'eny iwacho ni obila ema biro mar mondo mi omak jogi. Kata kamano gino obila makine mang'eny wanno kokorwako kata lepo obila gibiro to ok giyang kata ni ma en obila kata ma en ng'a. Kata kamano lal apoya nono mago mag sani waneno mano keto picha mane ahinya te pacho kae kata kwang'iyo kaka jogo mawuok e pinje ma oko nyalo bedo kang'iyowa. En picha marach miwuoro nikech mokwongo Kenya en county mobedo governed by the rule of law. To waduto waromre e mbele sheria. Nitie bodies mobedo mandated gi sirkal ng'iyo ratiro kod ngima mar ng'ato ka ng'ato. Magi gin iluongo gi enforced disappearance. Nikech king'iyo case mar Bob Njagi, these three magi joma are well known to us in civil society. Ne gin joma active during anti-government protest. Tiwacho ni nomak gi odiochieng' ayanga ka ji neno. To onge ng'ato raia manyalo dhi mako raia wadegi gi thuon e mbele ji. To jomoko neno moko ka. Matine wan gi adieri makende ni joma nomako jogi gin polise. To kane ok gin polise, en duty mar police mar protect ngima, mwandu kod ratiro mar oganda. Omigi thuolo maber ni mondo mi jogi otere e court. Ka nitie makosa moro amora mane jogo timo, onego bed ni miko ng'ato itere e court, then the process mar law iwe kawo kore. To onge ng'amo yie ni kawo ng'ato imako itere police station, ok itere e court. Jodala gi adier makende ni ati familia gi en ywak makende e chunygi nikech ma en ng'ato ne en breadwinner, en mano ng'iyo familia. Mane nyathi ng'ato familia nene tegi nitie joma ne tiyo matene koro joge gin gi ketho tijegi familia gi sani okia kuma nitie. To police ka wacho ni ati ogene mage kawe ne oge timo gimoro amora to ginyiso ni to kare joma nomake ratiro magi gik mane ji neno ka imako ng'ato jomage manomake nikech wan gadieri ne ati ng'ama nyalo bedo gi teko ainano mopogore gi police e Kenya ka kata kamoro amora onge ng'ama nyalo dhi mako wadgi godiochieng' otwe okete kata kamoro odiochieng' achiel, odiochieng' 2, odiochieng' 3 sirikal okia. Koro wan gadieri makende ni ati gimotimore ni sirikal emotimo gini. To Ruto kane kawo telo kaka jatend piny mar Kenya nong'iso wane ati wach mag enforced disappearance gi biro rumo, extrajudicial killing biro rumo. But sani en gima late ni ati waneno ka ji pod iyudo jomoko River Yala, moko Kware. To nitie kata mana gima ne dhi mbele ni winjo ka Nairobi City County gigolo lendo ne gimiyo jopiny ndara 7 gin gi 120 bodies monego beni ati gidhi iko. Ji 120 gi wakia ne gin ng'a gini. To sirikal nigi chenro monego beni timo DNA maber. To ing'eni ati joge gin jomage. To was it unlawful death? Ang'o anonego gi? Ji 120 ok nyalo wacha ni miyo ji wik achiel ni mondo mi dhi ikigi. Koro miyo waluoro ni kata mana ji 120 miwacho. It could be possible ni magi are victims of extrajudicial killings. Magi nikech sani pod nitie familias mang'eny ma report ni joge lal pile ka pile. To ka ji lal pile ka pile kada ng'o mi wan gi sirikal. We walunga warwaka ne Brenda twako kinyi makawuono. Brenda chik wacho nang'o ahinya nyako tudore koda meko mag ji nikech nyaka sani adira kata kwa tiyo kod ranyisi mag rowere adek ma nyaka sani koro pok ong'e kuma gintiere. Liekore ni nomak gi odiochieng' alanga. Kata kamano chik wacho nang'o komak ng'ato koteri e tesendo bila kacha kata ka pok omaki bende ng'ama omaki no onego bed ni yangore ni en ng'a gi ng'a kose onego bed ni omaki amaka koko dhi yangore mbele. King'iyo katiba marwa article 49 nitie kanyo gi ratich ng'at mimako, rights of an accused person. Kapo ni police chich kodi ni nitie gimisetimo momiyo seche moko nyaka maki. Mokwongo seche ma police obiro cha onego bed ni obiro to identify themselves nikech
part of identification mondo ang'e ni in police ibiro adhi neno ni irwako uniform to kionge uniform in gi kipande moro mar police monego bed ni ibiro tifulori ni in police makama tibiro maka na timang'o an gi ratiro mara katiba wacho ni nyaka inyisa gimomiyo ibiro maka gi dhok maelewa maber mogik to kise fulori miseng'isa gimomiyo imaka timaka itera kar SL itera ka police station madonjna to kise ka charge sheet cha osechiw eka seche mosechiw charge sheet to koro an gi right kaka ng'at momak mondo iyiena awuog okil kata iyiena ang'is jogega kuma antie. To ka wawuoye topic makawuono neno ni ng'eny jok manomak kamagi gin jok manimako to gilal ng'at mobiro mako gi mokwongo kofulre ng'at mobiro jok mobiro mako gi kata jok mobiro lal kodgi gin ok waluongi ni arrest waluongo ni abduction ni gionge uniform moko biro koumo nyaka wenge gite wiye gite ineno makar wang'e no kende to ng'eny ne jogi kata seche mimako gi onge station obila moro amora mitero gie to the same chik wacho ni kapono osemaki ratiro mari nyaka teri e doho within 24 hours momaki no unless simo koro omaki on a Friday the nearest time court bede monego bedni bedo produced in court and be charged tino ka gigi chakre wane finance bill protest kaka ne timregi ng'eny ji mimako ok gichope doho ng'eny ji mimako ok tere stesend obila ng'eny ji mimako wano ka nitie rochruok mar ratiro mar dhano mamiyo kata serikal wacho ni waonge pesa momiyo ne wakelo finance bill watemo manyo gigi to no ni seche mirocho ratich dhano cha magi constitutionally protected rights ka ng'ato chieng' moro wuok to dok e doho to wacho ni anto nomaka kama to serikal ne nigi hande meiko manomaka ni to nokotera e doho within the required time kata noko maka motere stesend obila kata ng'at manomaka nokoluwo chik kaka nitie ing'eni mago gik mabomiyo doho ng'ado ni nurocho ratiro mar ng'ato to kuserocho ratiro mar ng'ato court ni pod nyaduogo award ng'atni pesa in damages nikech there is a violation gross violation of human rights to ng'iyo ni kata kapok wachope e part mar ratiro mar ng'at momaki katiba achiel ni article 29 ne wacho oseketo kako onego bedni right ni freedom from being abducted kata bedo ni dholuo to koro chal kama dwa lal kako onego bedni maki kata kako onego nikech waneno ka ng'eny jok momak gi seche moko miyudo ka ng'ato nyo omake kamoro to duogo owe kata obedo abandoned e bungu to yudo ka seche moko nitie torture mosetimne whether psychological or physical ko ino kaka LSK osebedo involved an awuon asebedo involved e temo manyo jok molal nikech ka ng'ato families osego report tiyudo ka serikal wacho ni wan pok wamako ng'ato ng'at mowacho go onge stesend obila ni tiyudo ka kiny ne seche moko ng'atno owe kamoro ne waneno ka nitie jok mani iyudo kata mabor gi kama nyo mak gie to iyudo ka gine hali maber so they're able to prove ni negibedo tortured they're able to prove ni negibedo denied right to communicate to their families kata legal representation moro kaponi idhi go ng'ato kaponi doho yudo ni nyurocho ratiro mar ng'ato fine midhi pesa miketo ni nyaka chul ng'atne mar compensation cha en pesa ma serikal ema duogo chulo for a country mawacho ni onge pesa mitimo go development wang'e ni to kara priorities wani nikech koro pesa ni pod dhi duogo japiny ema dhi ng'ado suru ema chak chul jogi koro nitie there is need for us to find that balance to rach kabisa kiyudo ka jo kaka police kachemo donjne gi mong'is gi ne abia ne explain ni ji adek molal gi gin kanye tok gichop kendo apani being a country mar rule of law onego bedni wang'iyo chikewa malong'o to kaka police ma supposed to be implementing the law
police wuon emonego bedni obedni mstari wa mbele ma koluongo ni biwach kama ka diero kun mumako gi ang'o momiyo kudwa chope doho. To mano bende makile penjo machielo Peter kadwoke twak okinyi makawuono. Nyalo bedo ni obila wuondore ne gi kia gi gite to nitiere ng'ano matiyo kodgi mar mondo mi kik giwach adiera kosenang'o nikech kwa ng'iyo nyoro doho no Masengeli no nego bedni chope nyim doho kata kamano ndoko chopo no oro ng'ato mar mondo mi ochunge loe ka to wacho ni entiere e tich e pinje maoko. To kata kinde makoro ng'ato dhi kata chwalo ripot te sendo bila kacha mar mondo mi wach ni ng'atwa ni olal to liekore ni jogo magino bile mano omakogi. Bedo bila konyoga e timo nonro adiera mar mondo mi oyang ni jogi oyudi ma odwok gi giriwore kod familia magi. Kose nitiere kaka obila bende maundu moro matin. Akiana luonge ni maundu moro matin opondo iyo bila kae. Wach mwanyalo yie ne ati Kenya ka police force pogi yene ne wasewuok wach bar police force wadhi police service nikech obila ong'e tijigi to tij obila en rito jopiny. Koro ng'ato olal to ng'amolal ni wakia kuma entie to report nitie ka police ne ng'ani nolal. Report ni bro yudo ka edhe police gi kata ka inyo wach mar kwari. Victims wacho ni police osabedo ka bwogogi. Matieni nitie police moko ma podi tiyo godo gi the ruling class mar timo timbe maundu. Nikech kade ok en ni ati itiyo kodgi sani de wasang'ene to joma nego jigi gin joma gin ng'ageni. To dosa mak gi motergi e doho. Wasaneno bila ko onego joma ng'anyo. To bila mano nego joma ng'anyo gi onge chieng' moro mosetergi e court ma jopiny oneno ne ma police manogo ng'ato bonde kawuono otere e court. Koro wanyalo yie kata wanyalo wacho ne ati adieri makende ne ati nitie top e our police service. Emomiyo gik aina gi timore ne ka ng'ato go report ng'ato lal action moro mikao onge. King'iyo case mar kware nyaka sani kane wane ground victims wacho ni ati nitie police moko mapod kata kidhi gine ne nyiso gine tang'o miyo wach mar golo bodies ni nochung. Iluongo jogi jomoko buogo. Matine police gin part and parcel mar gima timore. Ging'e gima dhi mbele, ging'e gima timore to nyaka bed mana nitiyo kod gima miyo kano luongo acting IG e court. En tich ne ke jogi yudo command from the above. Nitie ng'ama tiyo kodgi e timo gik nikech wanyalo wacho ni jomolal gi ng'eny gi nolal kaluwore kod ng'anyo mane timo e wach Finance Act 2024. To obila gimo satimo ma jopiny nyalo wacho ni ati noter ng'ate dojo mane timo kama onge. Jomalal gi igo report no obila. Action mobila nyalo kawo mar yudo jogi moket oyang ne jopiny ne ma e report mage joma nolal. Wasatimo kama mwayudo joma kama. Matiene ni ati wan gi rot e police service. Jogi poko oyie ni ati wan gi chik manyien ma pinywa mar Kenya ni wan e bwo chik. To bwo chik onge ng'ama ni in police IG, you are above the law. We are all under the law. Koro mae e shida ma pod wan go kaka Uganda ne ati systems wa pokwa conform. Ne ati nitie ratiro mar Uganda monego bene sirikal ng'iyo. Ok ne ati ko yuda police ok onego beni kao order ming'ene is unlawful. To obeni kata mano ama na yiru president okoyiene gitimo makama. To wan gadieri ni ati gima kama timore nikech jogi onge action magikao e weche ma jopiny ywakgi. Enek minego godo ji pile pile gi. Ka en police tij police rito ngima jogi. Ang'o miyo jogi nego to wakia ni joma nego gi gin. Kare aja gani waendelea chulo tax mondo miritwa go to joma ritowa gi ok ritwa. Koro ok en gima ber kendo wan kama rach kabisa kaka piny. Brenda bendi paro ni kaluore kod kaka LSK kachiel kod Amnesty ochwalo bura e doho mar mondo mi ka gikwayo doho mondo gol chik mondo mak obila mako jolo mano gai mar obila mako jolo Gilbert Masengeli mano kuom rem chiwo lera kutudore kod ji adek go bendi nyalo make adiera kaluore kod chik. Kaluore kod chik to yes inyalo make but koro king'iyo the practicability nikech mae acting IG ng'ama dwa make nikech the same person monego bed ni make en subordinate kuome
nikech chik moyie ni mondo make to is under command responsibility mowacho ni ene motelo mogik e service no. To koro gimora mora ma juniors ge timo, gimora mora ma jok matiyo piny mare timo, en monego bedni kiluongo ng'ato no dhi explain gimoro to en. Waseneno ka kata ndalo ng'anyo cha ne nitie videos ji omako gi sim, nitie CCTV footage mineno ka ng'ato ogo gi bunde kamoro, tineno ka jo Kenya nosetemo momanyo nyaka faces mag obila moko ok wakia ka gin obila nikech ne gionge uniform, manone ka using force ne jok mane ng'anyo. To jogi te onge kata ng'at achiel mosewinjo ni police kata ka ne gineno ka giwacho ni magi ok joggi, onge kata ng'at achiel mwaneno ka gisemako ma giwacho ni ma into picha no maki kama kata experts mosebiro bo wacho ni video moro nowuok kama to we can prove ni en real, ng'ato osebedo charged kode kata kaponi nitie ng'at manobedo charged mowe, onge, pok waneno ka mago timore. To mano e gima koro dhiro bodies LSK, Amnesty International mondo gidhi e doho to giwach ni miwa uru oda ni ng'atni obi omaki. To ken mokwongo ka waneno ka warango e sirikal manokadho cha cases mag Miguna, doho nosiko wacho ni keluru Miguna, weuru duog, keleuru e nyim doho, timeuru kama. Tineno ka orders go ne bedo defied, kowach ni koro gini tereu ng'ama wadwa nobi ka o explain en waziri o CS mochung' ne weche mag internal security. Tiyudo ka koro how to enforce this order ema koro ka ema lweny nitie nikech into idwa golo order kanye mar dhi mako jatendi. Ingeni the practicability of it ema tek. To lakini kidwogi ng'iyo the fact ni National Police Service onego bed ni en independent. Hapa ni independence ni pok wanene malongo nikech kata IPOA my oversight police nosegolo report mar gi ndalo ng'anyo ka giwacho ni adier ji nitie manonegi, nitie jok manoselal, gin gi postmortem reports manyiso ni jogi notho kaluwore gi hinyruok mane giyudo, ma either ne gibedo short kata ne gogi kamoro mana gi ndalo protest. To ka ng'adi matin Brenda, nyaka sani kodi sewacho ni nyalo bedo keto e chik kata kete tema chik mado seche moko nyalo golo mar mondo miyo mak masengeli ma nyalo bedo matek kalore ni ene jatendo bila matende ni ene mojachiwo orders mar gik moko mar mondo miyo tim ero do golo chik mar mondo miyo chope nyim do odiochieng' makiny maonge leo koda gichopo to korango matimore in case ok ochope do odiochieng' makiny nyalo dhi make gi thuon kose wanyalo wacho ni en above the law ng'ama dhi make kose ang'o madhi timore. Ok en above the law but ema wacho ni practicability mar kakedhe makeno nikech kanyo rem chopo nyoro ung'ise ni koro tich abich tichop mokeleo koro tich abich no kochopo mokoleo the only thing ma wanyatimo en ni koro donjne gi mar ketho mar contempt of court mar ni ok owinjo gima court owacho to contempt of court no koro eminya ti godo ma koro kokochopo to wacho ni order no osegol ni bika explain wa gini to ero no kibiro koro contempt of court ni emiyudo kaste moko chik koro yiene obio tuwe kata dweche adek moko until o comply gi court orders but still ng'ama dwa make ma make sure no chope do no nikech koro ene emomiyo seche moko kiketo ng'ato e office ni ing'iyo ga integrity mari ni kaponi gimoro timore to you are able to be you have integrity enough midhi chope doho koluongi kibedo summoned irrespect ni doho ni independent mana kaka office mitiye no independent mondo kikimi tij jogi obed matek nikech ka ji adek olal kata chiel chik en chik kata chiel kolal jakenya kata chiel kolal responsibility mar protection of the citizen oweni kaka police to ka jogi okinya explain kama gintie to nomak gi jok michich go ni police
then come and explain kama gintie jo Kenya obed kong'eyo nikech the more mokidhi titemo ng'iso jo Kenya ni it is okay ni nitie chik lakini nyavunjo chik ni sasa miparo. Aya Nyakora Mugejwang med chwalo ote magi kotudore kod twak mar okinyi makawuono mano mar lala kod neka apoya nono mag jo Kenya mosebedo ka waneno okinyi ma mosebedo kwa neno ahinya to e kor gwenge mopogore pacho kae kata kamano nyaka sani obila poko chwalo ler matuta kotudore kod lala kaachiel kod neka aoyaye mag jo Kenya mosebedo kwa neno kapok wadhi e yweyo marwa ing'isa ni wadong' kod dakika 10 kende kaeto wadhi e yweyo mokwongo e twak marwa okinyi makawuono. Odiochieng' manyoro Peter benene waneno kanyo ka mano jatend duond bura mano mar Safina Party mano Jimmy Wanjigi kachiela kod okil Kamaloka mano mabende en jalupne mano e duond bura nogo mar Safina Party Willis Otieno. Negi wacho ni koro kaluore kod nek kachiel kod lala poya nono mag jo Kenya gibiro bedo ka gichwalo kata gidonjo ne tendo bila e doho maduong' makedo kod wechego mag njore piny mangima kata ICC. Mako tema bende nyalo konyo e tieko lal kaachiel kod nek apoya nono mag jo Kenya mosebedo kwa neno. Ma kotim nyalo konyo jo piny nikech king'iyo system mar Kenya sani wawuoye wach independence of these three arms of the government, but adiri makende ne nitie interference from the executive. Matine nitie jomoko ma gin gi feel kada gin gi paro ne gin they are above the law. Koro ka wanyalo yudo justice e piny e court maduong' ma oko matine ng'ata ma biro kata mana police minyiso ne the abduct ng'ato biro bedo gi luoro nikech ong'ene kata mana jatende magolo this instruction magolo this command nyalo kawo responsibility. Koro ma biro konyowa mondo kata mana the victims of these police abductions enforced disappearance kata nek mwasebedo kwa nenogi ginyalo yudo justice nikech gima joge dwaro moloyo en justice. Justice ma en breadwinner onege to ang'o ma be wan kata mana gi chenro king'iyo sirkal ma Kenya ne be wan kata mana gi the government fund ma ka gimoro aina ni otimore wawuonde ne ng'ato aina ni otho to familia mare ng'ama kawo majukumu mar familia nikech ng'ani otho tho mane ok onego bed notho kata ng'ani nobedo tortured ma owito pache ma kata tich manotiyo ng'ani koro ok nyal tiyo ere justice. Koro wan ka wanyalo yudo ratiro e ICC nikech nitie general feeling ne the current system nitie interference kod some kind of compromise. Kata waneno wasaneno ka do golo orders to these orders are being disobeyed. Koro ka wanyalo yudo gini e do maduong' piny mangima to nyalo konyo mondo mi even in future ng'ato moketi a position of leadership ong'ene ati we are all equal, we are all under the rule of law. Koro obro kelo luoro e migapo mopogore mag sirkal ng'ato ka ng'ato bro ng'ene kitimo gima kama kokiyudo ratiro e Kenya ka nitie ICC, nitie African Court of Justice, nitie East Africa Court of Justice, kata mana sani nitie case machielo be mano bedo filed gi jo civil society East African Court of Justice nikech nitie luoro ne ati Kenya ka ibro gol court order ne waneno kata mana acting aji ibro yudo ka okodhi e court ibro yudo kata mana mbaka ma wacho nero owacho ne koro tuwe ng'ama dhi make but wang'eyo ne ati gini kokoro okadho kiwango ma entie sani to jogi biro bedo gi luoro ndalo mabiro mar timo gimoro aina kendo the victims dhiro justice kane en joma notho wadwaro compensation wadwa ng'ene to familia ne ng'ama kawo tinggi to ka gin joma ne kata okotho no inygi gibedo tortured ng'ama kawo ngimagi nikech ng'ato nowe tije ok onyal tiyo tije. Sirkal onego bene kawo that responsibility. Koro justice ema joge dwaro kamoro amora monyalo yude the better. Brenda, pogruok mane manitiere kind doho ma pacho kae kaachiel kod doho mochung'ne kata doho mano maduong' mar maundu e piny ngima kata ICC makodonjne tendo bila to seche moko jo Kenya nyalo yudo fungruok ni yes jowano negi
jowano omaki kata nolal godo apoya nono, to wan kaka jo Kenya wayudo fungro kata wayudo ratiro mar weyo makare kaluwore kod jowa mane obila otiyo godo kata osando e yo ma ok ni kare. Bende International Criminal Court kochwale bura makama nyalo konyo, to betendo obila nyalo chopo kuro maonge buono mar wacho ni akia ni ma otimore ok anyal chopo, kosi kanyo koterie to koro nyaka chuna ni mar mondo mi ichopi. Pogruok mantie maduong' ahinya en ni seche ma wadhi e kotwa mag piny ka, nikech king'iyo kaka chike nitie hierarchy of laws cha, to waneno ni national laws magwa rank higher than international law. But koro kiyudo ka seche midwa enforce national laws gi, seche misedonjo ne jatend obila mingise ni koro into bi koro ng'ato onego bed ni maki ni iseketho chik to onge ng'ama make. Gini seche ma koro dhi oko cha, to that responsibility koro ken ni National Police Service emonego bed ni time. Koro that responsibility en mar piny Kenya as a whole, making sure ni ng'ama odonjne ni ema nyaka chopi. To seche kinde ka kinde no ng'at midonjo ne do ma oko, to okang' no bed ni en police moko socha, nikech at this point to kata jatend police onego bed ni wacho ni ng'at ma kama nikech report midwa no biyo chiwe doho en ni jogi nyolal, jok momake gin polisewa makama, police number makama, to osedonjnegi kama kata wasechungogi e tich nikech ok giluwo chik. Tineno ka mano pok otimre. To ka wadhi e pinje ka koro wadonje doho ma oko, ICC gini, East African Court of Justice gini, ino ka koro the difference en ni imaki based on command responsibility. To command responsibility ni entie mana gik moko adek kende monego bed ni prove, nikech at this point to ng'ato obo wacho ni IG mar police nya wacho ni anto koro kudonjona nitie jogi monego bed ni udonjonegi, mano ka ine Kenya ka. But koro kuchopo oko kacha timake under command responsibility, bedo ni nitie wase prove ni nitie relationship ni mitelo ne jogi, to command mora mimiyogi ema gitimo. Matiende ni ketho magitimo kaka police, in ema koro inyisi ni in ema ni jatendgi, responsibility no ni kuomi. Mar ariyo, bedo ni ine jatendgi, nitie ng'eyo ming'eyo ni nitie gima notimre, ng'eyo ming'eyo ni nitie jok molal mosebedo abducted, nitie jok ming'eyo ni were tortured, nitie jok ming'eyo ni nonegi. Knowledge no kende is enough. Kata standards of proof manitie oko kacha beto pogre matin. Egini neno ka kinde doho ma oko go okibi yudo komak ng'ata. Idhi yudo komak jatend police, yudo komak jatend lweny, yudo waseneno komak presidents, waseneno komak jomopogore. Asto mar adek, bedo ni nin jatend jok moketho ratiro mar jini, to nokitimo anything mar miyo gi stop. Kende oromo. Koro ing'iyo ni sechego koro chik mar Kenya ok dhi tigo oko kacha. Wadhi tiyo gi international humanitarian law, magin chike mopogore ma Kenya nose sign ni gidwa ni gibed co-opted, international law bedo co-opted as part of our laws. Koro ido ka chik mitiyo go oko kacha koro pogore, to the standards of proof bedo ok piny. Nikech at this point to pod kaka oene doho ma Kenya to bo wacho ni ante luonga kama, asetimo investigation kaka jatend police, ayudo ni police makama ema notimo gima kama, to hand them over to the disciplinary forces monego bed ni koro act. To seche ma pok otimo mago kama pod otamre timo gi, nitie ywak moro kata weche mag mibadhi waseneno ka timore, nikech kinde ka kinde yudo ka omak ng'ato, case dia to badore to seche moko lal. Oko kacha confidence moro nitie ni onge ng'ama dhi temo timo weche mibadhi oko, nikech kasara sani king'iyo victims mag kware, ero nyose ng'iswa ni nomak ng'atni ene jela kamoro itimo investigations eko dhi bedo charged gik makamago. Iponi koro kendo lal. Ting'eni mano chal maka gima wach ne rumo, nikech king'iyo confidence levels mag jotelo. Olal nade tesendo bila. Olal e tesendo bila e kind jok moko mane omake godo. To
kokoselal ni onge progress moro ma winjo ni to kumano lale ni oseyude ang'o mitimo mondo ochak yude, to what proof do we have? Tingeni okeni mokuongo obolal to lala kamano emawacho ni confidence levels mag jo Kenya ni piny kabisa ka ongeni maka koselal ni yo imeisha hivyo. Adwa nwakaw yoyo mokuongo e twak maro e chendo mar piny okinyi makawuono. Nyakore moge jongwa modho pi matin ka waduogo abobedo ka somo moko kuom ote mabende uchwalonwa. Kik idhi mabor. Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Sikuwa na expect. Ushapanga matumizi ya ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo confirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani nitawaambia few sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Borochiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulize. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Okay. Den giradhi. Ngoma Owake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa. Kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwara Mugiajwang' wadhi mbele kod twak marwa chenro mar piny okinyi makawuono. Wadong' kod dakika matin kende kaeto wabobedo ka waloro twak marwa mokwongo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Brenda Ong'alo manokil Kamaloka kaachiel kod Peter Goro jaked ne ratiro mar oganda. Watwak kotudore kod weche mag nek kaachiel kod lal apoya nono mag rawere moseneno e pacho ka ahinya te kinde mane rawere ochako wuok oko ka gikwedo paro kata chik mar omenda ma higani. Kata kamano nyaka sani obila pok ochiwo ler mathoth kata ler matut kotudore kod jogo ma podi olal kendo familia maggi kata nyuola maggi kia kama gintiere. Asingo ni bang' yweyo mwakao madundo tabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa. Ote makamago wabobedo ka wasomo gi achiel kachiel mondo wawinjane pachi in kamora mora kaminenowa. Ogembo Meshak Ochieng' wacho ni an pod Gen Z manyocha otho ka pod lit na kabisa. No more trust in any politicians. Vitalis Ochieng' wuod Game Karariu wacho ni Joyce Odur asemolo kodi e chenro ka luwo twak gi sani mapinyo ru maber kama endi to matimore Kenya waseneno kendo okosemorowa kaka polis tiyowa e piny kae mano paro maber. Odhi mbele kwacho ni bat doho ma e Kenya kae nigi weggi. Parono ginyalo tero to lemo monyago ok yudre. Polise mane onego jopiny kinde ng'anyo poko yudi. Jafuambo mane ogo gi bunde ngimane ni andaki kaluore gi jogo mabuoge. Odhi mbele kwacho ni doho sirikal ok winja koro wana kaka jo Kenya podi sirikandwa podi kokao okang' mar dil gi jok mag gik matimore maricho e piny ni gini gik ma iwacho itero e doho duoko ok yudre. Aya omedo ko wacho duoko ok yudre thothne to gilala omiyo kanyo gitema. Waboneno ni odhi nade odhi mbele kwacho ni do sirikal ok winj waseneno mathoth ka itero to sirikal timo timbegi waonge geno. Nyocha ka Ruto ne ni Kisumu mago no penje duoko makare ok ne awinjo en mana umo wang'wa gi berruok ma ok konywa. Erokamano ahinya Vitalis. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni oyuma ng'eny kenjwa ni ahinya. Nek ma oyaye nochakore katugo to sani omedore masani ka watni kata jaherani olal to ichako mana gonduru. Security Department otop. Odhi mbele kwacho na rita jopiny ni kama rach sani. Suspect mar nek makware negi wacho ni olal. Imagine Gigiri Police Station. Is this really making any sense? Sirikal nolando nyaka ni ng'ama oyudo jamano to idhi chul pesa modhuro sana. Odhi mbele kwacho ni mae nyiso ni sirikal nigi pesa to gima lit ni joma nowito jogegi e yor ng'anyo to pok oyudo ratichgi. Moko pok oyudo kata some body parts mag joheragi mondo gidhi gi iki. Pesa magidwa miyo ng'ama oyudo jamano dak gichul jok mane oneg joheragi kware. Doho chal masaid gi sirikal it's no longer an independent. Penjna jaked ne oganda ni to bende gifuatiliaga weche nekgi nyaka giko. Moko kuomgi bende ok ratiro nikech sirikal ka osemiyo gi mit bilie to gi withdraw cases go. Arita mar jomany ratiro gi jogo mimanyo ne gi ratiro chal nade.
Are they really protected? Nyadendi moro nonegi gi jaherane kendo noseike. Jal mane en suspect ne olal nyaka sani pok oyude. Kenya ka yudo ratiro tek. Aluwo twak ka anu moja enako. Mano ote makare ahinya. Mabende Ruth Nyathi Ochieng' penjo kanya. To bende nitiere penjo ma ochwalo ni kanyo Peter Agoro. Bende uluoga cases makamagi. Mar mondo mi uneni jogo mane seche moko olal godo apoya nono yudo ratiro margi. To jogo ma johera margi ne onegi e yore magalagala. Kata nonegi aoyaye yo mok ni kare. Bende yudo ratiro margi. Ulieko kanyo ni nitiere moko kuom manyalo bedo ni miyo mit bilie gi sirikal ma ugol case. Cases gi timore to king'iyo jo civil society gigi waluwo kata mana last week ne wan kware kama ne gigi otimore to wafollow gi the family mondo wang'e ne giyudo justice to awinjo kolieko wach moro mar inyalo gol mit bilie jo civil society magi joma nigi integrity pok awinjo case moro amora mobedo withdrawn ne ng'ato no mi mit bilie kinde ka wang'iyo gigi matut wanyalo wacho ni ati cases gi court process take time. Ok en gima wanyalo chaka kawuono tiwacho ni ati no ng'ato nolal kata onege after 2 days oyudo justice. Koro emomiyo jopiny nyalo neno ni ati samoro gigi lal alala to gin gik mo follow up kata king'iyo a good example mar Kware and we have so many others ma waluwo gine do en mana ni justice system marwa en gima okawo kinde malach mondo mi ji yud ratiro margi, but in the fullness of time jogi biro yudo justice. Pok awinjo mana kaka sawacho no, pok awinjo ng'at mobedo compromise to withdraw a case. Mano pok otimore. Magi joma nigi integrity. Ok inyal bedo jatend ratiro mar oganda kionge kod integrity. Magi gima wa insist on. Wadwaro kata mana in the top leadership wadwaro joma nigi integrity. Ng'at mo ma ok nyal bedo ni ati imiyo gimoro mit bilie neto kore ikaso kamba. Criminal cases ok inyal withdraw ni ati omiyi mit bilie. En mana ni ati wakwayo jowa ni gini en gima okawo kinde malach. Wabeda kod patience. Finally, in the fullness of time, jogi biro yudo ratiro. To chako wacho ni ati nitie these victims be nitie protection mimiyogi. E pinywa mar Kenya ka wantie gi gimiluongo ni Witness Protection Unit. Ma kifil ni ati in gi wach moro monego be ni chiwo to ngimani obuogi kata obedo threatened. Onego bene i-report to wambe sama report gi wambe wafollow go up mondo mi protection mari. Maka ne in gi gimoro ing'e kaka ng'ato lal tidwa wacho. Inyalo dhi tiwacho igo report to wan kaka wanje civil society be wafollow mondo mi this witness protection unit ng'e ni ati safety mari is guaranteed. Kimiyo wa information ni ati on such a date ni ng'e ng'ama nomako ng'ani ni nene idwa dhi chiwo report aina ne do ti feel ni ngimani nikech adieri makene ni wasaneno jomoko kata cases moko miwinjo ka ng'ato ne nigi information moro monego bino chiwo kamoro to ngima ne olal e yo moro ma suspicious. Mi feel ne ati maybe sirikal kata mana agents of the state no enitie gi lwetgi timo gik moko aina no. Koro wakwayo bene these victims gibe giwuok kore kech samoro gigi timore mang'eny. Kok iwuok iwuoyo to kata wan jo civil society mondo mi wa identify ni ati case ni ka mondo mi wakonyi nyalo bedo matek. But cases gi wa follow up wang'iyo ka nitie kamonego bene ati in gi information monego bene chiwo wabro konyi mondo mi iyud ratiro protection be mondo iyudo. Maka in gi gimoro midwa wacho ti iwache ke jachir ma onge luoro moro amora. Abrene nyaka sani bende wanyalo wacho ni jopiny bende nitiere kod geno kuom doho adiera kaluwore ni nyaka sani winjo mana kaka Peter wacho ni buche moko kawo thuolo malach ahinya e doho. Gino manyalo kata miyo ng'ato chunye tho ni be abo yudo ratiro adiera kata kopogore kod buche kawo ndalo mathoth e doho kacha. Bende jo Kenya pod nyalo bedo kod adiera ni doho en mano bad migawo mochung' kar kende ma koter kata bura motudore kod obila ni obila olal gi ng'ata apoya nono kata onego ng'ata apoya nono to familia no biro yudo ratiro kalure kod ng'eto ma do biro golo maonge dewo wang'.
Jokisungu wacho ga ni justice delayed is justice denied. Matiende ni seche ma bura mokele doho dwa kao kinde malach kabisa. Tiyudo ka hinyruok ma ng'ato nye yudo cha. Miyo seche moko koro chunye nyaka tatho nikech kata seche moyudo duoko malong'o cha to kinde osekadho ma gima nye kethre cha osekethre. To kanye mawacho ni justice has been denied. To adier jopiny to onge geno ahinya gi doho. To apa ni understanding moro mar ni doho tije chako gi kanye to rumo gi kanye. Ema seche moko onge nikech kiyudo ka it's a criminal matter. Wasechwale doho ni ng'ama kama polis nyo yudo otim kama ma oyudo polis no mosetere e doho. Podi waduogo ni polisi ema nyaka tim investigation eka tergi ni ka DPP to DPP koro ema chak chwalo makosa motimni eka koro doho winj kes bang'ade. Iyudo ka process ma waketo kani it's a bit too long ma ng'ato chunye nyatho nikech chik ma wan go en ni doho winjo gimokel embelene. Onge kaka doho ang' ne wach ni investigation mutimo ni ok ber doguru time. Witness mukelo, evidence mukelo ema doho dhi tiyo godo. To kaka agoro oliko ni nitie witness protection. Tido ka kinde ng'ato en janeno e bura moro to oluor di chiwo neno mare, oluor chiwo evidence ma en go nikech wacho ni seche moko ka ng'awuok ka polis ni ang'o winjo nan ma dhi wacho gigi kama. Protection na ni kanye iyudo ka luoro moro mako ji to ng'ato tho kata olingi wach ni moko okoduogo chiwe to kochope doho to koro iyudo ka investigations cha kotime yo malong'o to doho will only decide gigi mokele mbelene. Egin kine kendo ka cases moko duogo rumo nikech onge ng'amo biro timo neno. To ere kaka inyalo enhance witness protection e pacho kaka lore ni mane gima duonga manego buche mathoth e doho nikech doho kichopo e nyim doho maonge ranyisi motegno. Doho biro wacho ni case ni ok nyal dhi mbele, there's no evidence kata evidence ma otegna ahinya. Apa ni let us sensitization mar jo-Kenya nikech ng'eny jo-Kenya kia ni nitie gimoro ka victim protection, ng'eny jo-Kenya kia ni nitie gimoro ka witness protection. Bodies ma are charged with ensuring ni witness protection en gima nitie ko kata ma ji ong'eyo nikech sani iyudo ka an average Kenyan kia ni nitie ratiro nitie protection moro minyamiye ng'ato ng'eng'e ni ka gimoro timre to igo report ka polis iboluonga ta dhi andiko statement to iboluonga chieng' moro adhi e doho tiyudo ka ni an aluoro kadwa dhi kata akia gima ng'ato kaponi adhi kacha ng'ama ang' ne protector. Hapa ni let's serikal wuonu ni onego bed ni timo sensitization kata civil society groups onego bed ni gitimo that sensitization mondo jiw ng'ata manigi wach ung'e ni kaponi adwa timo neno, kaponi adwa golo ranyisi moro to nitie protection monego bed na yudo kadhi office ma kama tanya yudo protection nikech apani gigi timre nikech jikia ni nitie such programs matimore. Yudo ka jok mong'eyo betin koro onego bed ni magi gik ma wanuoyo ndalo cha ne wano ka nitie civic education to gi sani kata gi weche mtandao kane waneno ada finance bill yudo ka kila ng'ato ne ng'eyo gima at least timre nikech information spread. So ka wanya spread we can continue spreading this gospel mar nitie witness protection mondo kik wawach ni doho ema gowa piny okang' wach ni doho is perfect. Oyudo ka gibe nitie rem ma gin godo nikech ka kes nyaka time malach chaka pok giyudo duoko to chuny ji nyatho kata gidhi e doho. Temo yudo ka mago koro bochako duoko wae weche mag mob justice. Kichu we will see definitely ka dhano chuny gi old ka dhano onge gi adiera kata yie moro ni ka dhi e doho ta dhi yudo justice cha. People will resort to looking for justice e yore gi mamoko. Emibo yudo ka ng'ato there's an uprising against police, there's an uprising against politicians, there's an uprising against each other. Nikech wacho ni kata kwa dhi e doho to gini dhi kawo higni 5 kapok ayudo justice mara.
Koro wacho ni we atiek gi ng'amo kosa nano chutho. Wewe atiek kode oko ka nikech seche moko ka dhi mbele kacha to boka waigni 5 kata 10 waseneno ka gigi timore kata ibo wach ni ng'atni olal to pok waneno kama entie. Adwa nasoma ne moko kuom ote kata paro mopogore ma joneno magwa pod imedo chwalonwa. Kae to aneno kwadong' gi anyalo wacho ni dakika matin kende 5 to watieko twak marwa. Fred Osuru wacho no yawre Joyce mosna welo Kenya to jotelo ochayo doho ka otelnegi gi jotelo man malo mogik mibadhi opong'a e sekta te mag sirikal. An Fred Osuru an Dandora. Erokamano ahinya Fred kuom ote makamano. Janeno moro wacho ni military police mondo tigo e mako the IG midwaro no. Wacho kanyo ni en janam lupo afuayo no. Haya. Benado Keyo wacho ni an Benado Keyo Samaki ka an Nyora Kadem. Joyce gima penjo en ni ang'o momiyo ka polis otimo makosa e station moro to igole ka itere e station moro, mano to konyo ang'o? Mago penjo maliwa ahinya makori penjo kanyo. Be iparo ni nyalo ti kod military police Brenda kaluwore kod chik mar mondo mi omak IG kalo niero osegol ikwayo do mar mondo mi ogol chik mar mondo mi omake kata kamano ne wasewacho ni en jatendo bila koro ene monego bed no chiwo orders mag meko koro ng'ama bo chiwo order mar make military nyalo ti godo. Okay, nyalo tiyo go nikech mago are two different. Wacho ni National Police Service is an independent body, military is a totally independent body. Kata king'iyo ministries magintie, moro defense, moro internal security. To bedo ni independence nitie pani en gima ber nikech okwadwa scenario makiny tiyudo ka lweny utigodo internal issues. It is about integrity mar ng'at mokete komno. It is about, let us inculcate culture mar ni koluongi ne jatelo nyise ranyisi ne jok michung' negi ni chik nitie ma monego bed ni luwo nikech ka koro ene jatend polise to koluonge to kodhi next time koluong jok matiyo buoe gin ento the expect ni given example mar jatelo moseketo negi kanyo koro ok wanyal mix issues gi gin kata ndalo mane mar maandamano kane wach no gol jolweny LSK noringo modhi kod wacho ni jogi tugolo ni gibi to nitie ratiro monego bed ni luwo nitie chik manie katiba circumstances minyati gi military ma okapar ni mako IG onego bed ni achiel kuom mano gima tin it is just a personal responsibility mondo wach ni into kaka ibedo summoned wati gi chikewa kaka gintie. Anno kwadong' kod dakika kene na dekende to tiego twak mar okinyi makawuono nyalo bedo mi tedo bila tiyo marach kod obila mane piny ahinya to lala poya nono ka achiel kod neka mag rawere mwaneno nikech adiera obila ok nyal tiyo ka ok omiye man authority kata koko miye chik kowuok kuom jatendo bila to kinde mang'eny wang'e ni kata obedo ni kosetim nonro makoro otim nonro to obila wuon ema biro bedo ka koro kao baden makama to bende nitiere kaka obila nyalo riekore mar mondo mi kik ti kod geyo marach ahinya to weche mag lala poya nono gi ji ka achiel kod nek mag ji Peter. Police National Police Service they have their code of conduct to komi chik monego bed ni ati ikao en lawful order. Ka ng'ato mi unlawful order en duty mar individual police officers mondo me reject that kind of temptation. In case of anything gikao individual responsibility. To waneno emomiyo no wacho ni ati puonjruok pod tin e police service masani. Pok gibedo well trained mondo me gimbe ging'e ni ati wasewuok e sirikal mar agoko machon cha wane sirikal mar new dispensation matene ke etimo gimarach to in owuon ibiro kawo responsibility. Koro onego bene wang'iyo training mar police service onego bene bedo kod reforms mondo mi jogi puonjgi maber mondo ng'ene ati en order aina mane monego bene okawo to kind training aina mane monego bene gitimo be oyiene police de mako ng'ato kiumo wang'i gi mas to you can also not even identify yourself. Koro gigi nitie ok wawach ni ati chik onge chik gi nitie to challenge ma wan go ne ati joma waketo kagege ok ging'egi
It can be because of poor training. Ne pok ging'eyo ne tijgi onego bene bedo machal nade. Koro onego bene wabedo gi reforms maber, to polise gi chulgi maber, puonj gi training margi bedo maber, mondo ng'ato ka ng'ato ong'e responsibility mare. Nikech the truth en ati chike ma wan godo gin chike maber. Gima walak en implementation mar chikegi. Koro ka wanyalo bedo gi puonj maber at training level, it starts at training level mar polise. Onego bene police ng'eni to ko join police service. Tije en ang'o. To kit order mane monego beno rito. To kodhi mako japiny en ang'o atua mane monego beno kawo. To ka jatendi omi order mi ineno ni is unlawful. Action mane monego beni kawo in kaka individual police officer momi unlawful order to execute. Wach ni mogik Peter katieko kodi. Wach mogik en ati this country is governed by the rule of law. To wate wane e bwo chik. Obed IG, obed the president, obed kata mana an. Without chik matine ng'ato ka ng'ato mana kaka ne Brendo wacho. Ka chik onge kata ka ng'ato nitie moro makadho timo gimoro e tok chik, obro invite anarchy matine kikosona to watieko kodi. To mano is when danger ngima wa duto. To ratiro mar dhano en magi rights mama na negotiable. Onego bene sirikal ma waketo e telo. Ng'iyo ne ratiro mar oganda, oriti, ma onge any compromise. To jopiny be onego bende ng'iyo ne to jotelo mage magikete telo. Mondo mi ka wabet gik moko matimore ni winjo ni ati noluong ng'ato to ng'ato kodhi e doho. Ng'ani nitie appointing authority. Ang'o matimore? Matini they are learning all these things from the top. Koro en responsibility marwa be kaka jopiny mondo mi wang'e jomo waketo a position of leadership mondo mi gibed good example to others. To ka walek tru ng'ato nikech ng'ato nogolo sing 50 kata ne ena wave mar siasa to wane mwasafa bang' yiero gi ofis. Ero kama na nya Brenda wach ni mogik ka watieko kutudore kod lal kod nek mag rowere apoya nono. Ni kama ochope ni to koro serikal, all government agencies onego bed ni ng'iyo ni adier chik mane morito ngima jo Kenya, chik mane moketo gi offices magintie no. To kata ka jatend piny nodonjo to part of the oath manokawo was to obey, respect and protect ngima mag jo Kenya. Mano e gima otimo nikech gik matimore gi ok be ahinya, let him be in touch with reality. Ero kama na inya Brendo Ngalo ka achiel kod in Peter Goro kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo miyo ubi wabede twaka mano kotudore kod kwedo lal kod neka mag rawere mwasebedo kwanene pacho kae. Asoma ne moko kuom ote aneno ka janeno wa moro kae wacho ka in Ramogi TV an Mary Nyarugenya ananeno mana ka mibadhi gi miriambo ema opogo Kenya wa kae. Emomiyo ratiro kata watemo manyo to kwayudi e yo mayot. Kennedy bende wacho kae ni sirikal ong'eyo gigite kendo jok molalgo kata mana chich makwarecha polisi ong'eyo lalne. Ote machielo Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni onge sirikal mora mora e piny kae manyalo control opposition mage kod intimidation, deportations, exiling people, road terminations. Mano gimane otamo kata Amin Dada. Sirikal mondo koro respect international laws, human rights kendo nyaka gibed open for criticism. Ng'ama ok dwar ni obed criticized to kik dwar public offices. Ero kama na inya kuom ote ma uchwalonwa nyakora Ramogi Ajwang' e kinde manwa dhi mbele kod twak marwa. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize
ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if it doesn't give you go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a woman. Yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts